anyalo dhi mapim gigi kenda, anyalo dhi malos gigi kenda, to tich inywako. Keyo igone saga kata otong'o, ka in gi puodho tidwa nochiek maber, iwako saga, ji biro mang'eny, koka keyo dhi maber. Ka uyudo uduto, to uyudo ute. Ka uyudo matin to pod upogo. Emomiyo an kaka gavana, sirikanda en sirikal ma orwako jotelo te mondo wati kanyakla mondo gik moko timre maber ne jo Migori County duto. Ang'eyo ni jomoko nyalo bedo gi dhok mopogore ni oyo ni ene motimo ma ene motimo ma. An ema nawako gi edwarni, ok nawako gi edwarni ni mondo akaw credit kenda. Awako gi edwarni nikech Migori nyaka ger gi ji te. Mano kwayo mbulu makata in mana MCA speaker bende ne wango. Deputy governor bende wango. Mano kwayo mbulu. Waduto te wan gi gope jopiny. Waduto te kamora mora muatie wakonyo jopiny. Koro jok mapogo ni anakwayo ma an mago kadwa donji. Mago wechegi. To kendo dwar gi wago mang'eny. Kendo kana wuoyo gi president mbele kane ji pod okong'eyo kata ni wawuoyo, ne owuoyo gi CS Mbadi ni mondo oyawne jo Migori dhot. Nowuoyo gi PS Hinga mondo oyawne jo Migori dhot. Nowuoyo gi PS mar roads mar P gi PSS gite, kata nowuoyo nyake gi CS mar barabara chir. Koro ibiro yudo kata kuonde moko mokinene picha ka wadhi kumoro kaka jodwar. To wadwero kanyakla ma ng'ama opogore madwero mopogore ok nyal gole malong'o piny. Dwar mineno le nitie mager ma samoro chomo ng'at achiel. En Jowi ko chomo ng'at achiel to ng'ano ni kende. Liele muduogo go onge agoro. To ka ung'eny ko chomo ng'at achiel to iwe kama loko ni tong. Koro ing'eni kunyalo gole piny. Koro akwayo jo siasa moendere waj 2027 kuong inywak dwarni. Kikine ni dwarni gero chilo. Nywak dwarni gero Migori. Ogero kamora moro, ogero Uriri, ogero Awendo, ogero Nyatike, ogero Rongo, ogero Suna East, ogero Suna West, kendo ogero Kuria duto. Kidwa ng'e mano, king'iyo kata kaka barabara ne waloso dwarno mondo bedi. Ka wachako kwayo barabara marungu, owuok Kosir, to ong'ado mogik Rongo University. To wuok Rongo University to kadho modhi Chamgiwadu, to wuok Chamgiwadu modhi nyaka Awendo. Okine komako sub counties ariyo. Mowuok Awendo kama iluongo ni Kanyawanga. Owuok gi Rongo e junction madhi Kanyawanga. Ogik Kanyawanga kanyo osepere lamo matin. Owuok Kanyawanga odhi Kuoyo Kodalo. Kowuok Kuoyo Kodalo to odhi daraja Madiaba. Kowuok Madiaba kanyo to odhi Dede. To kadho to Chogo, ae to gik Nyatambe, to donjo Dongoer, to dhi Rapogi, to wuok Rapogi moduog nyaka Awendo. So Rapogi ni Uriri, Awendo nitie Awendo. Ka ikao barabara mawuok Suna East, mawuok Posta, to dhi Nyikendo, to odhi Nyarungi, to dhi Nyatike kama iluongo ni Makalda Kanyarwanda, sub county machielo. Ka ikao kata barabara mawuok Masara, mano ni ei Suna, to ridore modhi nyaka Miuru ei Nyatike. Kikao mawuok Kababu. Nyocha sade Miuru be kono. Okuotre Masara nyaka Miuru. Ogala. To emomiyo anyisi ni dwar ber. To ng'ama wako dwar. Manogo nduru mong'e kuma le nitie mowako jite. Bende ng'ama ber, mano ng'ama tiyo. Kiwuok Kababu, midhi Bondo, midhi Piny Oyie, midhi Adera, midhi Othochra kuom, mano ng'enyne ni e Suna West ochako chopo Nyatike. Kiwuok barabara mane wakwayo madhi Kuria, nitie wuok Kombe e Suna East, obiro Nyarobiro, ae to ringo modhi nyaka Tarang'anya, modhi nyaka mano Kuria West, modhi odonj, modhi Ntimarwe Kuria East, modhi nyaka Rift Valley. So emomiyo kane wanywako dwar tineno ka wayudo yore momako i sub county duto. Ka sama wawueni e dwarwa no ilosonwa terminal mar ndege
ma Migori County. Ng'eni terminal malichota ni matiyo sani ane managera. Gipes County. Yes, Gipes County nikech ne ok wanyal rito ka Kenya Airports Authority pod okete budget mabiro to jo-Migori bende nyaka ndege lande Migori. Wajumbe mabiro Migori County te sani gi ji mabiro Migori mawuoth yot negi. Mang'eny wigi owil ni county ema nogero mano. Terminal mi ikwayo ma wakwayo manyien ni bende idwarno emane wakwae makendo osekete 250 million sani timo evaluation idhi losi extension mar airport airstrip ma Migori wakwayo idwarno mano bende biro. Koro gima duong' ni kwayo jo Migori County duto mondo appreciate ohala mar yudo tich kaka ineno e blue economy. Blue economy en tich county. Wan wawegi ema wakao lo mamiuru en marwa kama idhi gere portcha to wanywa kod warno gi mjumbe odege wawuoyo gi Kenya Airports Authority ka wan gi president wanywa ko gino masani meli biro Migori paya igero kanyo paya malich ahinya. Modern market en tich county schedule form mar katiba wanywa ko dwarno gi odege. Modern market igero Miuru, modern market igero Sori, modern market igero Awendo, modern market igero Rongo, modern market ok Riosir en ESP, Marongo Town Municipality, modern market 360 million. Ma Miuru 360 million modern market, Masori 360 million, mago modern markets. Modern market ma Suna East, Soko Mjinga, mano municipality ma Migori, modern market. Kawa wuok kanyo wakwayo modern market ma Kihancha municipality, wakwayo Mama Bera modern market, mano dwara achiel ni, mago tonge wate. ESP gi, to koyo wan kod gigadha gwara. Mopapo, ni a process ma Kosir mago Marongo ni a ring completion manyocha president obiro nen nitiere macham gi wadu mani a process to gi nitiere makitere mani a process ma Wendo nitiere makolenya ni a process mara nen chiegni rumo nitiere mariwa ni a process mago ma Wendo ma Uriri mane wakwayo nikech wan tichwa kaka county en markets go en nitiere ma Oria near ring completion ma Sibuoche near ring completion ma piny owacho near process ma Uriri near process and Moyani mago ESP markets we markets matindo aya ma kawabiro Suna West wan ESP market kendo nyocha waseng'iewo lo watieko Mama Sara wan tie gi Mabondo aeto piny oyiene wagere moro matin en bende ESP mare ni process mago nitiere process te kawadhi Suna East ESP marwa ma ogwedhi ni process aeto ka Uriri chane poka wacho oyani malo bende ESP market ne ni process ibro nene advertisement kawadhi Kuria East ESP marwa ma Ntimaru ni a completion make gonga ni a process magi goke haraka Kitambwega ni a process kam the Kuria West ESP marwa Manyabo Hanze nearing completion ESP market marwa ma ESP kucha wan gi modern markets ariyo wan gi modern Kihancha gi modern Mabera to gi ESP market Nyabo Hanze mago nitiere process te koro nyuako tich adito pong tema dwako ni kata pi mag municipality wane process mar yudo pi gi sewerage municipality ma Migori municipality ma Kihancha municipality ma Wendo gi municipality ma Rongo kendo wane process mar yudo lam kilomita 2 e municipalities 4 gite mondo i town marwa kik bed ma ochapni te yore affordable housing gi bende wan gote awinjo ka jomoko wacho ni mano tich national government ni mago ok tije county government adwa koni ni ji okong'eyo county government gi national government gin governments mag jo Kenya kendo mokete katiba kendo ochan moro ka moro en nigi tichne to kendo ndike katiba no ni county government
kata national government nyalo konyore e tich. Ginyalo nywako ne tich. Ginywako ne tich. Kendo nikech pesa mang'eny odong' malo, pesa mag housing, pesa mag market odong' malo, to markets magwa emomiyo awuok tadhi e dwaro pesago. Dine bed ni ok ago dwaro ahilano, to dine ok wawach chirni ni mago tije ling ni kimi to bende ng'ama jasamuoyo ma ok nyal dhi e nam machurre i pi ok nyal duogo gi rech ok nyal wuok e pi ni dhi manyi, to rech tidwaro tidak e lo motwo, koro ibe nyaka imany gige ni kaka iyudo rech. Koro mago ne watimo. Dibedi ma nikech lwasi maber ma Raila Odinga oketo e kinde gi William Ruto mano bedo numa yot kaka jotelo mar duongo dhoudegi. Adwaro koni ni Raila Amolo Odinga otime gima ber moloyo gik moko duto. Kendo mad Nyasaye mi Raila Amolo Odinga ngima. Raila Amolo Odinga en jatelo ma jasiasa ma osebede siasa e Kenya ka molo ji duto. Ji mang'eny wacho ni Raila pok obedo president, ni Raila ok nobedo president. Jawayuok ni jakomo ndhogowa. Tadwaro nyisi mago upuzi. Gimiluongo ni leadership mineno ni gima keti ya leader ok en office. En ni ji adimo keto geno gi kuomi. A leader is a person man gi followers. Kipenjo ng'ama nigi ji moketo geno kuom gi mang'eny, to ji kendo ng'eyo ni ok en president, en Raila Amolo Odinga. Ma bende kiwang'o i jok man kare maluwo bang'ego, to bende iroma roma gi wipi. Nikech en gi wipi ma kuriwo ni kaka miriwo cha to ing'adi dhi loka. Koro Raila Amolo Odinga ka yiero ne oserumo ma 2022 ma odwaro kuma sava nitiere ma koto dhi kako dhino. To Raila ok go lweny lolo. Okoni ooyo dwach jo Kenya mag services gi maendeleo. Ngima jo Kenya duong' moloyo dwacheno. Sirikal mar Ruto omi kinde mondo tim gigene. To koni gitem timo gik moko apar ma the 10-point agreement ka. Mano koni ging'i devolution, okoni mano kik we wach ne chien. Okoni ging'i jok mano hinyore ka, kik we wach chien. Ging'i inclusivity, kik giwe wach chien. Ging'i weche yawuoyi matindo, weche raweregi. Omiyo seche mineno tok yiero nyaka yiero machielo. Ka in jatelo maber, to kiket ji gi lweny lolo. Ji negore gi kech, nyithindo wuok e university onge tich, piny ochung' maonde maendeleo. Koro Raila nokoni ooyo Kenya nyaka sudi. To gisude e ngegu e line ma wachana pargi. Mane gima dhi nyime sani. Ruto bende kaka president masani okoni ooyo Kenya duong' moloyo political parties. Inyalo yudo ka jo ODM nigi lony maber e area ni, jo ODM nigi kamano. Koni watine jo Kenya e arrangement malach ma jo Kenya tenie iye. Omiyo sirikande no nitie jo ODM madongo iye. Ma kiwinjo ka Sifuna wacho kuom jogo marach, Sifuna to nyalo wacho kamano nikech orito kome mar secretary general. Ok odwar ni en bembine kata bedo ne secretary general ni ji rucho. To nyako ng'e ni kopogore gi bedo secretary general, jo Kenya nyaka sud mbele. Jo Kenya dwaro services mag finance ma Mbadi chiwo. Gidwaro mach ma Wandai chiwo. Gidwaro blue economy ma Joho chiwo. Gidwaro cooperative ma Oparanya chiwo. To gidwaro gigi te. Nikech ka ikoni chama and outside chama ok idwar gimoro amora, to then in ng'ama ja theory, ok in ng'ama ong'eyo practical politics. Emomiyo baba kanyocha wane liend ong'ondo were to kone ni wedhi matek. Onyise owinjo som kanyo ni wedhi matek. We piny osudi, rawere oyud tich, jomoko yud services, ODM to inemi msema ji mar ODM. Erokamano. Gavana mana kanyo waduogo tok weche manyien ma sa 2 mar okinyi ma kawuono ka gin weche manyien e yo machuok kod Vincent Otieno e Radio Ramogi Kachunje Luo. Nyako Ramogi en kanyo sa 2 mar okinyi ma kawuono. Ramogi Radio Ramogi weche manyien e yo machuok gi Vincent Otieno. Oyaore Nyako Ramogi Jwang kendo machiegni. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen owuok oko mar lero dhok ma jatende William Ruto ne otiyogo
kama bende nowacho jo-Kenya duto mayande ne ondhi ma ochuo lalgo miru ne osedok moriwore kod familia meggi. Wacho bende osekelo nduoko mokalo ka bende seyo mathoth osebed ka ibiwo ne sirikal ma itudo kod timbe mar ndhicho makamago. Kane olose wang' jowi mar Citizen Otieno Manyoro, Murkomen kata kamano temo kwedo wach mar bedo ni tudo sirikal kod ndhicho mag ojende bende ne otimore kinde ng'anyo mag Gen Z manotimore dwe mar 6 higa mokalo. Instance of reporting, nobody goes and says, so and so has been abducted, because abduction is when you now find the person who is culpable. It's like when you find somebody dead, you say somebody has been killed, but you will only establish by law whether it's murder or manslaughter once the court process has been, once you go through the court process. So the president could not have lied to the public, because the truth is that there are reports of missing persons. And as a matter of fact, there have been, in the last 7 years, there have been about 700 missing persons reported. Weche moko en ni jalup jatend piny owacho machon mano Rigathi Gachagua osidhi sidhayango odiochieng' ma kawuono duond buche mar siasa manyien ma obiro mana ndalo manok kende bang' kane owuok e duond bura mar UDA. Kaka bende Gachagua motelo chien kacha ne olando chenro ma en godo mar neno ni obiro keto jochung' e kombe duto mag siasa yiero mabiro ka otiyo kod duond burano ma iluongo ni Democracy for Citizen Party kata DCP. Chenro mar sidhayanga duond burano biro timore e log tich mar duond burano mantiere Musa Gitau Road e kar dak ma Lavington e kaunti ma Nairobi. Tutatangaza mwezi wa 5 na hiyo chama tutasimamisha kutoka rais, governor, senator, mbunge, women rep mpaka MCA. Muko tayari? Kama kijana wenu munisamehe. Yule jamaa pia alidanganya mimi. Alikuja na Biblia, anasema mwadhani agochwe, tukafikiria ni Mkristo. Kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya kondoo. Weche moko en ni moko kuom jodak e kaunti ma Siaya bedo nyiso ich wang' magin godo gi jatend migawo mar teko James Opiyo Wandayi. Ka bende giwacho ni Wandayi osebedo ka koro kelo ng'ikruok ne chenro mag dongruok e piny owacho mar kaunti no, ma en koluwore gi bedo ni giseyo Wandayi kuom bedo ni osiko ka opingo kata okwedo mokalo gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo. Ewi mano, oganda go mabende notelo kod Francis Oduor Amollo onyiso Orengo ni ka oyie to onyiso Wandayi ni ka oyie to mondo mi ochiw luor ne Orengo kendo miye thuolo mondo mi oti ne jodak ma kaunti ma Siaya. Giko weche manyien machuok nyakwara mag tudre ka oromo saa 3 thuolo boduoka gi weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuche kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Vincent Otieno. Governor ng'eni ja siasa to nitie weche mang'eny chal gi madwa tene mana gi kama ni wene ni Sifuna nosiem gi Jakom Raila Odinga kana mane piny duoka aneno ka koko gi weche migolo gi jotelo neno gima kiko it kaka oganda luo bedo gi sirkand ni kaka ng'ama ja siasa matuklu ma inyalo wachango wach weche ma pasore apasa weche ma pasore odo bedo mang'eny ma kiko it ma an gima dwa wacho ni paro nikech dhano one life paro nikech dhano ng'eny and dhano nyaka bed gi paro mopogore apogore. Yes. To gima dhano kik pogore na dwach japiny. An kaka jatelo anyalo bedo gi pacha gi dwacha, to mano pacha machiwo go to maduong' ni to in ma ine ofis ma ofis jopiny magine gigeno nikech japiny to itelo ne e yor dwar mondo dwar ni obed olemo kata onyag ne gimoro manyalo ting'o ngimane oa kuma no moke osud kuma chielo. Koro kanyo e kama ji ok nyal pogore e paro. Koro achiel ema kela wacho ni ka jakom ne oseduoko temperature piny, oseduoko liet mane nitiere cha ni mondo olos sirikal malach ma dwach jo Kenya duto inyalo kete kendo kaluwore gi gik moko apar manosiemogo kanye ma ji owinjo kete maino. Siasa mar piem kata mar koko winjo dog chien to kata ka ng'ato chiwo pache mopogore mago gima ji ok owinjo dewo. Kaka Sifuna kawuoyo, Sifuna nyalo wuoyo weche party, gik mopare party, to ka koro chako dondore gi gik manyalo ng'iko maendeleo
to mano koro ing'eno kadho ne dwaro mar piny. Kwa mfano, ka owacho ni koro ochieyo kata Mbadi, ochieyo kata Oparanya, ochieyo kata mana Wandai, ochieyo mago experts mag ODM maka gitiyo kanyo to bende ji mong'eyo ni jo ODM kare nenegi jok ma wigi ler. Koro kata kochieya kaka governor ni gima kama winjo tim. Ing'eni jo Migori noyiera gi ODM kendo ema gidok yiera go nikech ang'iyo kaka piny sudo ni aringo maber pod ayuko maber an gi jogi. Koro ka tajiri magi winji atemo kaka dhano kong'iya gi jok mosetemo gi jok madwaro gi. Aneno ka sudo gi ji maber, ok an Nyasaye, ok an malaika, to kaka dhano tatemo. Koro jopiny nigi koda gi geno ne gimiyo ombulu ni achiel kata ariyo kata adek nyalo lokore e ngimagi. Ka koro orid ahinya madwach jopiny go kedo go, to nyalo duoko ndhath e piny, nyalo ketho nying chama be. Ma iwacho kuom Siaya kata ni Orengo yware gi Wandai, ok ang'eyo gima gilaro kuro. An to ang'eyo ni Wandai en minister makome kanyo nyalo nyawo lemo, Orengo en gavana makome kanyo nyalo nyawo lemo. Gima dang' gilara ahinya ok dang' ang'e, to ka en gineno paro mopogore paro to tin, to winjo gi ti kanyakla ginywaga tijno mondo mach odonje udi, nikech ot maonge mach ng'ich gi achia mawuok tok kodhni ni to mach onge yorno. Vioje indi ninde odno nade, chai yudore nade, to nyithindi nyuolo nade, mach nyaka bede ei ot. To majno ginwang'o ma kaka Orengo wacho ma to mane mach. To stima no e mach. En emonyalo miyo gimoro murre ot. To kata stima no be ma jaber loso go wiye, tinene maber to nyithindo biro. Koro gigo nyaka tim. Koro kaka inywako tich. Kopo ni nitie pogruok mar paro, James Orengo, jasiasa motegno neno mopogore, Wandai neno mopogore. Gine gigo mopogore to gini kiketh maendeleo. Ero kama na inyam. Wadog Migori matin kendo. Adu mana duki chien. Nya neno kanyo ka Ministry mar Sports, National Government Orlando chenro mar manyo joma nyalo konyi gero pap ma Migori ni. Mano ne wagogi wachuo gi tong'. Okuongo kane Murkomen odonja nochakore ka Muguria en CS mar Sports. Nachiedhe ofise kanyo buora mane ochiko ni obro limo Migori, to tok ka lokruok obiro Murkomen obiro. Tadhi aneno Murkomen, wachak wadhi gi Junet Mohamed, Murkomen bowuok kanyo. Koro president naseneno di mang'eny makata manobiro Migori County mokwongo nakwaye wach stadium ni, to koro nyocha kawan tiere Edwarni. To wawuoya kode motegno moko ni stadium biro, kendo tok biro neno to stadium oselandi, omiyo aduoko nero kamano kabisa, kendo adwa koni ni mane kaka jitiyo. Iwacho ni ling ni kimi. Omiyo an ok aling, to jo Migori ok oling. Stadium biro, nyithindo chak mana ikore. Ka joka ne nyiero waka, wabe wabro mana nyiero machien ber molo nyiero moko. To kik ng'ato wachi ni governor ni ok otimo gimoro e stadium. Unu ketango kaka sirikand county ne gedo mar stadium cha marwa, lo en marwa, wane mwabro bedo go. To pesa mikete go te mag stadium go te owinjo kete igere gi sports fund mar jo Kenya. Stadium ailano no seger Kisumu, stadium ailano itieko ne jo Siaya, itieko ne jo Homa Bay, no seger Kisii. What about Migori? Nikech sirikand county ma mikwano go no kete pesa moro e chak gedo maggi. Oyo kata gikete kata ok gikete ondiki e katiba article 185 nyaka 188 ni functions mag county gi mag national government ginyalo nywako magilosi. Governor kidok penjo mara, un kaka sirikand county sports fund ero dhi gero nu stadium mopogore gi lo gi gima nitiere, input maru en ang'o? Wan gi sports grounds mang'eny. Nyocha waseketo e budget mar ne wakete budget mar 50 million, to wan gi sports play fields mang'eny, koro watere pesano.
ok waremgo, wan ok wan gi papa achiel kende. Ing'eni nitie kuonde moko mondere gi papa achiel. Udivert funds ok wadivert, watransfer. Diversion no ji ok ohero dhokno. Watransfer to other needy areas. Pare niya, ni wan wuodh kisera, wan wayude te. Donge walich ndi. Koro modo. Nikech notamu. Ok notamowa. Governor. Igni ariyo Orengo donjo tam ne mokwongo. Orengo nochako otieko. Gladys Wanga yudo mane Akubo Jamawego chako. VOJ ne an What about Migori? Ne an jakom mar Public Accounts Committee mar Senate. Migori County ne wayudo ka Governor Obado nosekete pesa moro to duoko ne ok ni kare. To Rasanga stadium mare mane Orengo tieko ni no spend temo gere for 8 years. Mogik ka mogikeno mochiegni tieko mar awiti 7 years. Koro an kaka chiel wiyoke majarire an ariyora kode to donje wang'e iluongo ni Thuru. Koro penjo mang'eny mipenja an bende pesa matin ma county nyalo yudo nikech wan be wan gi pesa. Ibro neno waloso pap moro Ntimaru. Usani ne nitie pap moro wapayo Sibuoche ei school moro Midida. Wapayo matindo tindo moro wabro payo Sori. Walosa kuonde mituge mopogore moro wapayo Awendo. Wasudo nikech koro de okwa concentrate kamora achiel. Omiyo ing'eni idwaro ni you devolve services as far as possible. Koro ikawo tilosogo playfields moko sub counties moko. Pesa mamoko bende itimogo tugo. Annually waketo pesa mag tugo. Omiyo ok ni kosemiwa pesa ni to koro wamede. Mano koro dang bed double expenditure. To an atimo gima ber. Ayude 100%. Donge mano ber VOJ kadi pamo de wan kodi rally di pamo 100%. Mane momiyo nyiero wa mogik ni mit. Iluongo ni 100%. Chakre gi megini bende kudo wisa ma ji ne nyiera go jok ma nyiera go te ema tinde wacho ni gikelo stadium. Ne gin wajumbe igni 5 mokadho dak ne giwache wach stadium. Ane madhi awacho, ane madhi akwayo, ane madhi awako gi Edward ni magi konya duoko ne giero kamano kuom bire dwar mani antiere ni. Nikech en dwar maber to gibe nyaka giduok na ero kamano kuom neno gigi ma tero gi Edward ni kendo pod wadbro dhi kod gi nyime Edward nikech gin jogewa gin jotelo wetena. Ero kamano. Nikech ine wuon county, ine ruoth morito county sani, jogi te gin jogi te. Donge mano ber. Kata maketh ni mineno yanyago mago maga. Donga koni ni an ruoth en ng'ama kata nyathi olosore kuome to ywe. Tuon en ka nyathi olosore kuome ten kata girungu to gogo nyathi ano katim mano. Ero kamano ahinya. Ewi mano kapok wadonje weche mamoko, nitie paro moro manitiere ni projects mane jatend piny obiro chwe wang'e Migori gin moger kod NGCDF. Thothgi skul mano ya Orongo gi mamoko. Jatelo ne nitiere moro mane oyawo kata mano biro officiate moger kod county. Jatelo kane wawako mondo obi Migori County, jatelo ne obiro Migori County mondo lim jo Migori County. Seche mane obiro limo jo Migori County ne onyalo neno project mora mora maduong mondo nikech ne otimo stop achiel. No onyalo neno project mora mora maduong madhi nyime. Aeto owacho gik ma osebedo ka odwaro timo ne ji Migori County. Kidhi kama ne nitiere Rongo, magi e gik mane wakaw Rongo, magi e gik mane owacho ka in Rongo. Nowacho ni obro construction mar Kosir market dhi nyime, construction mar Opapo market ni e plan, affordable housing in Rongo, dhi ochakore construction of mar hostel mar Rongo University, dhi chakore construction of Rongo modern market dhi nyime, upgrading mar Kosir Rongo Chamgi Wadwa Wendo bende ni e plan, to gi chata ma Kamagambo University. Koro kama no nyalo limo mane osegedi ne en kamora achiel, mjumbe nokwayo no lim banyo. To mano en gima no chak ger e 2017 nyaka sani. Omiyo wan bende dine wabed ni walaro kode ni watere kate osuptal moger gi county. Onge lar ruok. Atadwaro nyisi. Gigi tegin mag jopiny.
No gigi te mag jo Migori County, tane jatend Migori County, kendo an jatend wajumbego. Gik ma ineno motimo Rongogi. Otimo Rongogi, Rongo ni kanye? Migori County. Uriri ni kanye? Migori County. Ng'ama jatend Migori County Ochila Yako, mago sub counties. An gigo te arwako, ok ane mayudo ber. Ok anyal kwedo ma mjumbe okwayo. Ane mayudo ber, to wan gi projects wa. Mabendo timo kaka serikali. Mang'eny, adwaro nyisi kwa mfano. Wan wawegi, wanyisi kwa mfano. Ma kikao, financial year, 2023 no kikao 2024-2025 ECD classrooms mamandetwa mawasegero ni estate mopogore mawasetieko gin 179 kikao 2024-2025 nikech waloso committees e school to waore pesa to wa supervise kikwano giduto gin 179 to ECD go gin tiere kuonde mang'eny. Kidhi kama iluongo ni Awendo kende ibro yudo ka mago madhi nyime but kibiro mane wagero 2023-2022 let me just count for you a few mondo in bendi ng'e. Koro kinyal kao ni president idwa wuothogo these ECD no kaki winjo gi ng'eny go nikech wan wa distribute to kata Rongo ni neno kodhi e primary school achiel mano ger gi national government whatever dhi mana Rongo secondary ing'eni dire kanyo nitie Nyarach ing'eni nitie Kodero Bara ing'eyo ni dire kanyo nitiere kama iluongo nitie Kanyawanga nitie mang'eny kude nitie kanyo mang'eny koro noyier mana achiel koro kidhi like for instance Suna East 2022-2023 magi ECDs mane wagero i Suna East iluongo ni St. Catherine mano i Kakra Ward aito St. Catharina bende Warisia mano i Kakra Ward Punda Puoche mano i Kakra Ward to gi Korwa e Kakra Ward koro ka kwano nigi te mago mwasetimo ng'ato biro nyisi ni wan onge gima watimo to ng'ano nyisi to en to owacho gik motimo Uriri ma obe wan wasetiyo. Let me show you nikech Uriri ema jomoko wache gigo nitie jok moko okapenjo wach Uriri kende apenjo wach mar county ma Migori mangima to Uriri donge ni e county ma Migori kose nitie Uriri moro ma Uriri ma Siaya nitiere ang'eyo ni Uriri moro nikech Uriri en gir jogem to Uriri nitiere koro adwaro nyisi matin ma Uriri mondo in bendi ng'e Uriri kama iwache ni watimo nono Central Kanyamkago ECD Nyamilu ECD wasegero Central Kanyamkago Ramuoma ECD Ahenyo ECD St. Mary's Oyola ni East Kamagambo bende nitie Ahenyo but Central Kamagambo in mano 2022-2023 ne wagero mago Central Kanyamkago ok Central Kamagambo Nyamilu Central Kanyamkago Ramuoma East Kanyamkago Ahenyo East Kanyamkago wagero St. Mary's Oyola East Kanyamkago Kambaga North Kanyamkago Okumbo North Kanyamkago Kodwogo West Kanyamkago Milimani South Kanyamkago Ober South Kanyamkago Kisigunwa koro mago ECD Department of Education tiko ni wan wasetimatima nono koro adwa nyisi ni county kidhi kate markets mag county matindo wasegero mang'eny kidhi kata renovation mag osuptal wasegero mang'eny nikech watimo functions magwa to kendo functions magwa ma watimogo gi ng'eny kendo kata jotich wan go mang'eny to ok watimgi ni wapiem gi ng'ato wan watimo ma katibo miyo wanda schedule 4 to madongo kaka mineno ma bende samoro ok wan gi budget moromo
tichwa riekowa en dhi dwar ir sirikal mamalo, dhi dwar ir NGOs, dhi dwar ir development partners kaka Safaricom and others mondo watimgi. To kendo anyisi ni kinyalo miya the whole day mondo apim ni gik mwasetimo Migori County, walich ahinya. Wanyalo chopo nyaka kiny. Wawacha. To wano kwa go siasa mar miriamba dwa pimonu. And allow me to wacha nikech baja siasa. Ng'ato nitie ne Rigathi Gachagua ka. Ma dhi launch party ne kawuono. Wabe wan gi Rigathi Gachagua Migori. Gimora mora mi wacho rach makato timo kati dhi lim president mi wake ni mano ne okitimo kwa dwar siasa no. Ni bedo kamoro ni wa mnyoro to wadhi tiyo ne jopiny to koro negativity kata kel mana chiro mano ok otim ori wacho ni ng'ama chiele motime. Adieri mantiere ni siasa mar riwruok, siasa mar muolo, siasa mar nywako tich bro konyo, siasa mar koko gi miriambo ok nokonyo. Koro jogo siasa mar dongruok ok dondruok mar siasa. Aeto kendo jogo siasa makelo kwe, nikech samineno ni ere yiero mitimo next month okine ka siasa mar mirima kalak gi koko maonge omiyo achich ni emane omiyo ong'ondo were otho. Ok adwar siasa no Migori to kendo ok daher no timre kamora mora mang'eyo makopo ni tho ong'ondo were no wuok e siasa to mar Nyasaye reswa wajo siasa wawarre. Governor, en ang'o minyalo tim mondo counties oyud pesa moromo manyalo konyo chopo tiju kalure koda schedule 4 mar katiba nikech mane mosebedo ka en rem maduong' kanyocha in Senate ni neno gi wang'i. Gima winjo tim en ni wabunge mag National Assembly oweketo piem gi county government. Adieri mar Nyasaye, the architecture mar constitution ma Kenya ka no wacho ni nitie 2 levels of government, national and county. To government en executive, tiende ni government execute o implement en emotimo. En government sirikal matimo, man momiteko mar timo, levels ginariyo. Koro gimoro osebedo katimore ei bunge. Senate mowinjo bed ni ochung' ne pesa mipoge county. National Assembly odhi odio Senate ma ok ginyal pogo pesa ne county moromo. To ka ng'ato paro na riambo, owinja ni gik ma Raila Amolo Odinga osebedo kawacho. Ni members of National Assembly owe ng'iyo ni county government piem kodgi. Ka wuoyo esamineno wawuoyo ni National Government Department mar Health okete budget mare bilion 180 gi wiye. Ng'ama kete budget no National Assembly. Aeto Migori County nigi 8 billion budget mar gik moko duto ma devolve. Gik ma devolve te. To kata sienyo mana wajumbe wagite sienyo 1 billion additional mondo kel Migori County mondo pogne the 8 sub counties 250 odhirongo kamano nyaka Tungkoni. Gidagi ni gikete kucha mondo gidog gikwaye ni korobi. Devolution no kel ne waduto ne wantie jogi moko to ne onge, moko biro 2017 an tiere ma bandecha no dhi nikech nachung' kanyo motegno. Devolution no kel mondo kosechok pesa mobire agulu ma Kenya to gwenge pesa bende odoge oyal gi e gweng' kuro. Nitiere ji mawacho ni pesa go kotere gweng' tikwalo. Ok gimak jokuogego to pesa to dong' e gweng'. Nikech pesa to dhi adhiya kata ka en Machakos kata ka en Migori pesa odhi. Koro gima kelo pesa gi en attitude mag members of National Assembly thothgi ni gin gi piem gi county. So ko winjo bed piem no. Ka gidwaro CDF gin gagulu kumipoge, gipogne CDF. Gipogne gima gidwaro. To gipogne counties pesa moromo. Kaka kwa mfano iwacho ni barabara rache county. Kendo an ba yie ni barabara rach kenda wuotho. To ei Migori County, county roads, nitie gimoro miluongo ni county roads. County roads ma Migori en barabara ma upana ne mita 9, to gi upana ne mita 7. Ma upana ne mita 9 gin kilomita 5,033. Upana mane county te. Ma upana ne mita 7 kadok piny en kilomita 7,461. Ene moringo donji e skunde ma remote, ene modonje, ene mong'ade kind gwenge gote.
barabara kilomita achiel mondo ilos mikete maram en milion achiel. Barabara kilomita 5,000 gi mano bilion 5 gi 33 gi 303. Aya ki medo gi maka koro budget te mar barabara madwarore per season mondo ikete maram tinge kaka koth chwe Migori en bilion 10. Bilion 10 no onge. To wajumbe gi te ong'eyo ni barabaras gi nie constituencies gi gidagi ni pesa ni ok bi. To giyot ka ginyalo seyo ni county ok otimo gini. Emara ila wacho ni to in iseyo ni county ok otimo gini titamori miye pesa mondo ine midhi wach ni timo. Iye county oyud pesa kidwaro pesa moro ine kuma tokono. Kaw pesa no ibi tok ne in. Koro jatoko osebedo ka tokono ang'aya. Ka otamore atama asebedo ka neno wach ma Division of Revenue Allocation Act kaka igo embaka bill kaka igo embaka between Senate and National Assembly gi ywaro kuma osebedo ka nitiere. Contention machielo osebedo ka nitiere ni last audited accounts mag sirikal gin mage. Last audited account gi ng'eyo to gidhi gikete gik mang'eny makoro kony. Kore momiyo wach devolution ni en gima nyalo kethore. Kopo ni like for instance pesa mar housing. Som katiba the fourth schedule. Wacho ni national government nigi housing policy kende. Ni to county eman gi wach gero udigi. To pesa mar affordable housing to dong nationally. Onge mjumbe mawacho. Emomiyo koro chunowa natero delegation mane matele tachiwo lopa affordable housing tigero. Atero delegation matere tachiwo chiro tigero. Chiro go maga mag jo Migori County mag mjumbe be. To konyal wacho ni mare mok mara. Kata constituency no nie county na. So en a win-win situation. But ideally pesa no winjo kete lwet county. Koro anayie mjumbe okaw credit, aba akaw credit nikech mago be maga. Jopiny nyaka ng'is jood bura gi senators mondo neni oketo pesa moromo mondo devolution oti maber. VOJ yude kendo adwa nyisi. Kik ng'ato ng'iya ni pesa obed matin nikech ochilo. Ochilo bro tiyo higni 10 toa. Ien ng'ano be kodonjo obro mayudo shida mar onge pesa. Omiyo pesa no medre ne counties te. Kik ng'i ni kata ni governor en Orengo, governor en Sakaja, ni governor en Simbarati Oyo. Erokamano. Governor, penjo mogik ma adona penji ka mondo wawinje na bende jopiny. Mondo nigi wacho nang'o kuom sirikandi. Wach mar paro ma sirikal sani koro wuok godo mar timo gimoluongo ni leasing ne kembe mag sukari. Sony Sugar achiel kuom leumbru mar yuto mar county ma Migori. Sani koro ni lwet private investor. Un kaka governors bende gini ne ochoponu. Bende otime lalruok mowinjore. Nikech awinjo ka koko do bedo mang'eny anyanya ka ne sirikal ka okang'ni. Kan tadwaro pimo ni kapok agike wach Sony ni ji go mana siasa. Ji go siasa one kaka governors, one kaka senators manobedo wach proposal mar government ni ne wasebede. Governor Oparanya kane governor kapok abedo governor. Governor Oparanya ne en chair or jakom task force mano chung ne kuonde te manitiere kembe mag sirikal. Mane ging'iyo gima sirikal winjo time kembe gi. An kaka senator ni ane committee mar agriculture, senators mamoko ne nie iye, mane wadhi mwa discuss report ni Kisumu, ka jo pur masoni moko nogwele, jo pur makuonde gi duto nogwele, mawach ni moko nodhi e court mabura noselo e court, kata Professor Nyong'o ne nitiere. Kendo ne wadhi e gigi te, mane otim public participation, kata wajumbe gi te ne nitiere, wajumbe moduoge bunge ni. Nyocha ka kora bedo governor, to koro gigi osebedo kadhi nyime. Kaka ne report no golo, ano ka golo report no. To maa e gik mane ofwenye i report no. Achiel, ni sirikal ndegi te osebedo ka kambi kao tiang jopur, kambi ondiko jotich, to kambi kose rego tiange gi tok chul jopur, to kendo ok chul jotich, sirikal siko reso gi pesa. E diere Moi ne an mjumbe, no res gi pesa. E diere Kibaki ne an mjumbe, no res gi pesa. E diere Uhuru ne an senator, no res gi pesa. Sa Ruto an governor, o res gi pesa. Ruto kono oyo, ok ginyala timo the same thing the same way, kendo ok gibikete pesa kata nduru. Nyaka gilok patan. Gikoni ok obikete pesa kata nduru. Koro, okoni the new option
en ni kambigi ka ginyalo chung' gi tiendgi ma giran to onge wach kaka en no ni Sony cha ringa me koro nyocho mi management ma Sony ochulne gi jopur omigi pesa mar timo maintenance aeto koni gi ringur kendgi sami neno wawueni juma mokadho kambi ma Sony owuon nigi gop jopur $487,000 jopur manosechulnegi gisekawo niang jopur no magirego magiuso sami neno ni gisekawo pesa ir johala jaohala nigi bro mie sukari ma pokoreg sukari no japur manoreg mare chapo $450,000 sami neno ni jotich makambi ma Sony pok ochul nyoche kochul gi pesa moro kidamdam koro mae penjo sirikal tok bimiyo gi pesa ana wuon mineno ni dala na oluor gi tiang' te ana wuon an jasakwa ma wendo ma lop gi ne Sony okaw gi josakwa mang'eny gi jo awendo go mang'eny mopogore kata mok josakwa ne okaw gote koro the question en niya kopo ni sirikal owuok owe Sony sani okoni okay okodwar wach leasing no jopur gi jotich biro yudo pesa ni kanye sirikal no wacho ni ng'at machielo owinjo mi gini okousne omiye lease mondo bi olos kambi manyien obi ochul jopur bang' juma ka juma rates maber obi mondo ochul jotich gi bang'e koro mane mbaka mantie koro kidhi e sukari kambi wa mar tiang' mantie Oria e boda wa gi jo Homa Bay kidhi e Transmara mantie e boda wa gi jo Narok kembe go private to gitiyo kendo joge wa mawendo mauriri marongo nyake masuna thoth gitero tiang' kuro nikech maka to tiyo e lwet ja private kendi chulo gi jotich makoli chulo to marwa mane mar sirikal ni to podho koro penjo ni watim nang'o we ma opodhi water tiang' kocha kose watim nang'o sirikal okoni giseyudo ng'ato gisego kogno giyudo kanyo modong' an kipenja en winjruok ni ng'ano bro tiyo gi jopur nade ng'ano koko mang'eny bro riembo investor koko mang'eny bro miyo sirikal ae tiloro kanyo an ok ahero siasa miketho koro jo siasa nyaka bed honest e wach mar leasing ni Lusaka nyo wacho e wach Nzoia Lusaka ni jok mane obiro demonstrate e wach Nzoia gin jo Trans Nzoia gin gi kambi gi miluongo ni Naitiri Sugar no ni e Trans Nzoia kure ma gitere tiang' gidhi gichoko dhanda mawuotho gi tiende ni to gibiro go demonstrate Nzoia koni mantie Bungoma County to giwacho ni ok gidwar ng'ama list gin gionge shida no to gibiro gi insight jo Trans Nzoia jo Bungoma seche ma gi insight jo Bungoma ni ok gipimnegi kaka kambi ni dhiran koro en onyiso jo Bungoma ni en ok dang' oduok kaka kambi dhiran to ng'eyo ni iwuondogi an benda nyalo nyiso although e Sony ji poko bedo gi koko ni wan kaka jo Sony wapar matut ahinya mondo wabed jo adieri kaka jo siasa kaka nyisi an to an ajachung' ne jok matindo inena wendo wakachacha kidhi neno jok ma usa omena ka ing'e jok ma giuso ne jok ma do tiang' obanda kaka an ma load tiang' jok ma riembo tingni mano e economy marwa seche ma ok ochul jopur every week seche ma Sony opodho joge wa mabeto tiang' joge wa marego tiang' joge wa mopuro tiang' mado tiang' gi suppliers go bro chamamo an kipenja pacha kabisa Sony must run konyalo run e lwet sirikal fine konyalo run e lwet investor fine wan to nyako run wan wadwaro mana pesa no iro nyaka dulre maneno ni nikech bende Sony e lwet sirikal ne pok omiyo wa profit gimoro niang' nochula kaka nyakwara yako Ignacio mane okaw lope ni mondo ni nayude nduru kaka ng'ama land owner podi gima wang'eyo ni land no boko usi land no has just been leased entiere kanyo obedo list gi government pod en mana ji but o lease
Jopiny wacho nang'o Nyakwar Mgajwang'? Gavana agomni wawinje na kaka jopiny wacho kod okinyi ma kawuono en saa 2:34 mano mar okinyi masani. Ka in ja Migori County an kod gavana mari ka ami thuolo mar penjo achiel kachiel kata wacho gimoro amora ming'eyo kuome. Moro ka ng'ise ni maka juma yawre. Gavana owacho wach mangima mokalo. Wan ECD ma korwa ka ne otieko maber kendo nyithindo dhi sikul. Penj nago ni to school feeding program be en go e paro kaka sirikande. Okay. Machielo kani to en paro mane ma gavana nigo mar konyo jokuny Goldi ma osebedo ka neno midhiero kata obedo ni weche mag kunyo mano mane bwolo en ting' ma sirikal mamalo. Artisanal mining ni miyo jowa tho mang'eny, especially area mar Kitereka kata gwenge mamoko e kaunti mano ma Migori. Penj nago ni to en gi mpango mane to chiro mar Kosir gedo mare ochiegni rumo kendo mine mor ka uso kanyo pod gi pak ne gavana kuom kwecho mtafutaji hachoki ma ote mar Joseph Odanga kantie dala mar Rongo. Anthony Dondi mar Obama mosna pindra odiuma ayie gi gavana sani okelo kwe oriwo wi jotelo ma Migori tetete ayie kode. Okay. Oyawre maka juma mosna gavana kon gavana ni wagone erokamano kuom oro kontrakta manye opayonwa yo ma osebedo ka chandowa yo ma wuok Kuriri nyaka Thim Jope. Sani koro ber omiyo wamiye max 5/10. Oloko mane odinore ema ok gitucho owuok kod kontrakta no otuchgi kapok otieko tich mondo wamede max. Mar ariyo, ang'o momiyo village polytechnics ma Uriri ok okete maino nyaka ne odonjo office pok otimo ne limbe and other polytechnics moko under county governments. Nyinga en Wuod Odanga Odhis Wuod South Kamagambo Uriri wacho kamane ote marikairo kamano wadong' ahinya. Oluoch kwaga ja Uriri mina gavana pod gi pak kuom nyocha bedo achiel gi jotelo ma Migori kane president obiro timo limbe. Jotich ma Soni pok ochul ma to wachi ang'o? Be onyalo konyo mondo areas mag jotich chul mogik? Lweny ok wadwa Migori ka, wadwa tich gi kwe gi dongruok kende. Erokamano ahinya. Anthony Dondi mar Obama mosna pindra wuod juma ayie kod gavana sani okelo kwe mar Migori ka kendo tije neno en dhano ok en malaika. Kinda e ng'wech dwar nyaka nywakne obed Nyamita obed MP ma Suna East gi Suna West mar mondo mi Migori County kik bed ni en mana jo news ndiko mana koko ge ywaro kinde ka kinde. Erokamano wakwayo ni kik gibed gift to others kaka pile wan be wayude thuolo wa joma onge godfather odhiambo roko ka wuok Nyamelo nene kamano. Erokamano tije ma counties ng'ato ywaka ni tije kaka ichiwo ibiro lero kanyo. Owacho kanyo ni ichiwo e yor ng'eruok. Maramogi oyawre Victor maka juma oyawre machiegni iloso gi Benson Owiti japicha. Benson japicha machiegni oyawre mosna gavana okomos gwapejo gavana nitiere strong projects machalo health facilities. Nitie moro Siany primary kae Kogelo ka nosegere to kendo kidhi kanyo to koro tindo minyalo mana paro to mano to mane ng'ato osedare. To en gima noger gi pesa jopiny. Kaka gavana kech Kogelo ka mangima waonge gi health facility. Walawe mana Soni Awendo kocha to kata mana Bonde kocha. En gi chenro mane mondo siptand cha man Butsian mano seger machon nitie to kendo compound mobedo fence mondo siptand cha mondo miuti. Mar ariyo nitie bio moro mano chak los chon ma cho Bonde to kalo donjo Siany to donjo Manywanda to rie Bondo Michelle Obama gwengi go pedhi wuona weno nolosi to donus don none contractor cha ni to en contractor mane chamo pesa jopiny to payo ndara news to bugo news to kuonde modong to weyo to no chamo pesa ni gino ne South Sakwa Ward. Nona ne mano mondo miye ni to yono rach jopiny hinyore. Erokamano. Oyawre maka juma oyawre jatenda iluongi ni ng'a? Iloso gotieno piny ma wudo ke Migori County Nyatike sub county machiegni jakadem. Amor gi jatelo kendo notimo tim maber kuom kelo president e Migori County
mang'eny. Jo jatelo biro maka juma. Siemo ne weche moko achiel ariyo. To pile kidwa timo gimoro nyaka ibed gi nduthi. Kaka president mar county. Wayuak yudo ka karwa kaka Nyatike sub county wan gi yore moko ma gi kat maka juma. Hello. Awinji wacha. Wacha. En gi paro mane wachi yore wagi nikech gimoro maka timo maka juma. Gimoro maka timo to nyaka timo nyaka kadh kuom yo. Ero kwa ahinya. Eno yuago yore ma Nyatike. Kupenjo kanyo to county oketi ang'o mar konyo yore ma richo Nyatike. Oyawre. Baka jo oyawre. Oyawre machiegni telo. Yo kama. Iluongi ni ng'a? To in kanye? Ma tam luka ma nusuaka. In kanye? Yo kama. Abijo kaga mala pesa desa. Kako timo Migori ka. To penjo maka ne kanto wuok no kuepo. Ni di solution system kiri kudo de world political national. Kaka gavana kama bi kuepo kata ili biro mulungu ni mopogore gik makete mulungu no kuonge. Ere mane mo after the vote system makora. Mondo wawati mondo kikobinde rege moko watinda na kwayoka. Okay. En mane mano kwayo kajimu wapene an kaka gavana mata tinani kujima the vote system. Mobi. Ye makasa kiso wobe wa kumona neke Migori yuku bypass saniyo kama kaleka na chile. Nyakala kitelo ignareyo. Maintenance wadiori dikwa kuna iska kwa kama. Erokamano. Oyuago wachi mag yore mo yuak ni richo. Kowacho ni maintenance mar yok tim maber ahinya ni governor konygi anena. Wadhi duka matin nyakwada Mgajwang, abro wene governor thuolo mondo duoke moko kuom penjo ma jopiny penjogi eka bang'e wanakawo mamoko bende. En saa 2:42 mar okinyi. Bedo gi ot mulungo nyingi ne pok obedo mayot kama. Gi KCB Mortgage iyudo sir mar omenda michiwo gatam malo 105 michulo gi interest mochung' mar 9.5% kuom higni 25. Limbad bengi mar KCB mantie machiegni kodi kata ndik ote machuok ni mortgage katiore namba 22 Reverend Emily Odhiambo Gowi, Komiti mar St. Peter's ACK Church, Thimbondo kod Jakomo chung'ne loso chenro Paul Gondi, rwako wi arambe mar kanisa mabiro bedo Jumapil, tarik 18 dwe mar 5 higani. E kanisa non, wendo modhial biro bedo Honorable Faruk Kibet, mabende en jating' ndai mar jatend piny ma pacho kae, ka gikonyore kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja, jaod bura ma Belgut Honorable Nelson Koech, Senator ma Kericho kendo jatend kweth mathoth od bura ma Senate Honorable Aaron Cheriot, jaohala Honorable Edwin Yinda mane en jaod bura ma Lego Usonga, Honorable Nicholas Gumbo ma en jakom mar Kenya Sugar Board, kanyakla kod jaod bura ma Bondo kendo rwako welo Honorable Gideon Ochanda. Nyasi biro chakore saa 3 okinyi nyaka saa 5:30 okinyi, ka wakwayo ji duto madigom yorwa mondo chop chon kendo rit saa. Luka Madonga Uchiel Matindo 38 wacho ni chiuru gi chuny maler kendo en oduoknu mathoth mogundho. Mano e singo mar Nyasaye. Piny sama tek tidwa kwere mono mogo kod Rosemary kaka skiza tune mari D*812*784#. Piny sama tek tidwa kweyo rem mar wich bar, lak maremo, leche kachiel gonding. Ti gi yath mar Panadol e nengo moyweyo. Panadol Extra sani en siling 15 kende, ka Panadol Advance en siling 10. Yud mari kawuono. Som chike mondike kor yath kapok itiyogo. Kare mosiko to ne laktar. Ng'ano ma en Mzito? To en ng'ano ma ochopo bei mar Uzito? Ane Mzito, ane matelo ne komiti mar G50. Donga chopo bei? Gi G50, mano ichopo bei. Mak Uzito.
Ai, ane mzito ne amondo puodho kayo cham kendo apongo gunde 50 gi cham. Donge kata ini neno ka chopo bei? Gunde 50 mano itemo mak uzito. Refa, chungare tugo no matin. Ane mzito, ane man kod gunde mang'eny e lig. Aseloyo gunde 50. Gunde 50 isechopo bei mak uzito. Nyiew Coke, Sprite, Fanta, Stony kata Crest mzito. Yani nus lita enengo ma 50 bob kende. Mak mzito kawuono enengo mogonyre ka ofani pokorumo. Piny sama tek tidwa kweyo rem mar wich bar, lak maremo, leche kachiel gonding, ti gi yath mar Panadol e nengo moyweyo. Panadol Extra sani en $15 kende, ka Panadol Advance en $10. Yud mari kawuono. Som chike mondike kor yath kapok itiyogo. Kare musiko to ne laktar. Dakika modong en 15 kende chopo kanyo saa 3 mar okinyi. Saa 3 mar okinyi weche manyien Adimba Gavana. Nitie penjo ka mago mune idwok mapiyo piyo. Wero kamano Victor, awinjo penjo ma ji openjo. Yes. Abro kuonde ma wiyo wil go to ni par na wili ja picha ne openjo wach dispensary Masiany. To kendo barabara moro. Wili ja picha mano wuod Kogelo to en jadala wa maranen kanyo. Koro nitiere dispensaries ma nyocha wayao kendo moko bende wan go e budget wadhi yao. Okay. Ne wayao ne wayudo ka dispensaries moko no oseger, moko ne poko rumo, moko no oseger to poko yao mang'eny. Okay. E thuolo kapok adonje ofis. Gik mane mono yao mang'eny en ni moko ne poko tieki to gi nok mar jotich manyalo tiyo. Koro e nyatike ne wayao Mariba dispensary to gi Tulu. Mariba nitiere Makalda Kanyarwanda, Tulu nitiere Got Kachola. E Kuria West ne wayao Nyamwini dispensary ni Isbania Ward to gi Taragwiti Makerero Ward. E Suna West ne wayao Nyalganda dispensary e Wiga, Kioro dispensary e Wiga. Mano e Suna West. Aeto e Suna East ne wayao gi Adeko Boke dispensary e Kakrao, Mwache bende e Kakrao, to gi Nyamuare e Suna Central. Aeto e Uriri ne wayao Benga dispensary East Kanyamkago. Aeto Kotedo dispensary e South Kanyamkago. Aeto e Kuria East ne wayao Wangirabose dispensary to gi Kebaroti dispensary. Wangirabose nitie Ntimaru East. Aeto Nyabasi West mantie Kebaroti. Aeta wendo ne yao Alara Nyambija i North Sakwa to gi Kodwogo i West Sakwa. Aeto Rongo ne wayao Njiri dispensary e Central Kamagambo to gi Koyar dispensary e South Kamagambo. Okay. Koro nitiere ma wan go e chenro mibro yao pod midhi yao machiegni. Okay. To ka ang'iyo e idalawa ma Kogelo ok ni wana hach. Sami neno ni nitie gima watimo bonde dispensary bonde nitiere e Kogelo kanyo. Okay. To gi nitiere od kar thieth mwalos Wangaga dispensary bende ni e Kogelo. Siany ni bute kanyo wabro ng'iyo wach Siany no bende kopogore gi Siany wan tiere mane North Sakwa to boda gi South Sakwa miluongo ni Yago. Okay. Bende watemo ng'iyo barabara mo wacho ni barabara ni ne en barabara mane obedo opened. Diere kani open barabara. To nitie dareche adek madwarore. Nitie daraja ma ng'ado aora Lare. Nitie daraja bende ma ng'ado aora daraja ma ng'ado aora. Gin dareche mang'eny ok mano kende. Daraja ma ng'ado aora Sere. Gi daraja ma bro ng'ado aora Kwar. Gi daraja ma bro ng'ado aora Sare. Mondo omak Kogelo no te nyaka Lora Teng kuonde moko wano gote. To sani watemo loso dareche moko Lora Teng. Okay. To gi wabro ng'iyo Masere kagi. Wan go e program wabro dhi nyime. Okay. Gigi osebedo ang'eyo ni samoro chando ji. Ting'eyo ni higa mar 13 tok devolution. E higni mineno gote ne poko los gigo. Okay. To an bende aseloso daraja makadho Nyaguok Oromo Ng'ur, makadho Nyachebe, makadho Lare, ma king'iyo nyake Lam aseloso mochomo cham gi wadu makadho ei kuonde mowacho go miyo
by and by matin wabro tieko gigi te. Okay. Ne nitiere penjo moro mane jal moro penjo barabara moko ei North Kadem wacho generally ei Kadem. Yes. Ei Kadem watimo barabara to seche moko koth ketho. No wacho ni ei Nyatike. Kaka barabara ma wasebedo kuatimo, wasetimo kamoro ni kachieng' ne watimo maraming and grading mar Okoth Asembo Makwabe Road, watimo maraming mar Marsh Park Goodwill Road, aeto watimo barabara and watimo grading mar Kowigo Riato Tati Road, to gi grading mar Otati gi Orore St. Camillus. Tang'eyo ni sani gikethore. Gine shida mineno ma wan go. Ka nitiere i North Kadem, wasetimo ga grading and maraming mar Okenge Ndiwa, Luanda Road osekethore ang'eyo ni nikech kodh ni Okenge Ayego Road, Akala Ong'er Road, opening of Ong'er Sere Nyora Road, wasetimo Bware Mifware Road, to gi Okenge Thimlich Diruma Road, to gikethore nikech koth. Ka waweyo mano, kibiro God Kachola, Otho Matoso God Kachola Road ne wa grade sani okethore, Otho Nyakona Road bende graded okethore, Bandera Tieny Road bende graded okethore, Matoso Ongoro Bala Road mano be okethore sani ne waloso kata Serena Lidha Road mano okethore Koweru, Kanyandiko Apilo bende ne waloso okethore, Ongoro God Kachola Road bende ne waloso okethore. Kibiro Miuru ne watimo maintenance mar Tagache Winjo mano okethore sani, watimo maintenance mar Rabwa Tanganyika Road okethore, aeto ne watimo opening and grading of Waisa, Tagache Beach, Kibro Beach, Miuru Central Custom Road go mago be okethore te. Kethore nikech gin maram roads. Koro ok watim gi, watimo to gikethore to omenda matin. Maintenance strategy maru kaka sirkal en ma. Wang'iewo grader sani to kendo waketo fuel, koro wabro bedo gi maintenance to dwaro maduong'. Wajumbe wakwagi ni mondo gi medoro pesa e county. Nitie pesa moro miluongo ni RLMF momiyo nyocha division odhi e court no giwe pesa no bi. Counties go tingo constituencies. Kaki winjo subtende ma wacho ni wayaogi gin mane i sub counties gi magi to sub counties wote nyaka wajumbe go gin jo Migori County ane governor gi. Omiyo ka oket pesa e lweta, pesa malong'o, tabro loso maber matieki makopo ni pesa moro lal to nitie kaki nono ka pesa lal. Omiyo an taikora mar tiyo kodgi maber. Ne nitiere jal moro manopenjo nite VTCs VTC Mauriri ni pokwalimo Mauriri center ka pokwalimo to VTCs nachako gi limo Kokelo, kana duoge liel Kokelo jomoko nobaya gi disasi gi tia gas mang'eny to ok ni nomiyo aringo VTC aore pesa pile, kata sani adhi ore pesa. VTC go kata ajalimo gi mang'eny. So ang'eyo ni samoro penjo nikech nitie ot moro moger mapok wayawo, ne wakwayo contractor mano miluongo ni Jackie Paulo nobi owuo gi jo public works wa, to nenore notamore biro wuoyo kodgi, akia gimomiyo pod wakwayo biya owuo. Ka nitiere wach moro to los kuro, ka onge wach to mano bende ni mana kare. Jal moro nokoni e wuodh president ni to ang'o mar county mane watero kanyo. Adwaro pimo ne jalno kamono. Gik manitiere e wuodh president ni te gin gige jo Migori County te, kendo gin mag Migori County, kendo gin mag ji te Migori County. Tadwa nyisi maluwore gi tij county. Gik maluwore gi tij county. Gik maluwore gi tij county en chirni mane wakwayo, chirni mani nena kwano ni kate. Maka chirni maluwore gi tij Migori County kate. Kendo anyalo nuoyo ka ng'ato chirni miwinjo mokwan mago chirni mag Migori County te. Pi miwinjo na kwayo water and sewerage
ma Migori County ma wacho ni dhi losi ka Marongo Municipality, Awendo Municipality, Migori Municipality, Kihancha Municipality, mago nitiere te. President ne ok nyal duoko gi te kanyo, to gin gi duoko kendo nigi pesa. Kineno wach stima mitimo rural electrification otingo all public facilities mag county, nyako subtende mag county ma county run, nyake skunde motingo ECD mag county gote, mago nitiere i program no. Kineno paw ndege miwinjo mwa wacho cha, macha paw ndege ma sub county te, stadium mano mar county te, en stadium mar Migori County. Kineno barabara kata madongo gi, emomiyo kik ng'ato pogi ni mane mar mjumbe ni mane mar governor. Nudhi dwaro te. To kendo ma ineno ne wawacho gite. Ka wacho kata for instance kane Awendo kanyo ne wadwaro ni mondo ger gimoro miluongo ni Animal Training Institute. An kaka governor nachiwo 30 acres mar county. Mjumbe nochiwo pesa mar CDF. President nomedo 200 million. Wanywakone gino mar jo Migori County te notimore mana i Awendo. Kibiro i Awendo Kolenya kanyo, ei Kolenya kama wantiere kanyo nitiere chiro. Kibiro Ranene nitie chiro. Kibiro Awendo nitie affordable housing. Ei affordable housing note ochako miwa pesa miloso go osuptal Awendo. Omi atonga na opong'. Ng'at mawacho ni gavana noko kwayo mago jonyiego. Ebo rit chieng' moro dhi obed an ema kao jotendwa duto te. Wadhi wabedo go gi president gi memorandum magine gi input. Ni to in kaka mjumbe ang'o miketo priority. Wakwongo waketo kode mago te waketo mwang'ini mar Migori County. Koro chilo somo kanitie kama dware explanation timedo. To kata chieng' ang'eyo ni samori penjo ni jouririe mapenje. Chieng' mane watimo gigi te, Nyamita ne onge, nene New York mane wanene runinga. To ne waketo gigo te. Ng'ama noketo chilo. So kika onge bura moro mona musedhi State House kod ne wadhi kode alia, ne wadhi kode alia, to kane wadhi kode alia to koro chieng' mane wawacho gik ma president nitiere no onge, ng'ama noketo donge an, nikech an jatelo ma onge nyiego. Jouririgo gin joga, jouririgo gin jo Nyamita, jouririgo gin joge MCS, kendo jouririgo gin joge president. Koro jopiny we penjo mag siasa mang'eny. Mag siasa, wan watiyo negi. Nikech chieng'o no bura mane otero jour bura go Washington aparo ni parliamentary committee mano oterogi. Mano noterogi, bende mano buch jotich. Koro kwa dhi kucha, onge gimoro ni ng'at moro ni magi tije mjumbe ang'o. Governor, wajumbe go te gin wajumbe matiyo ne jo Migori. Walter Wino tiyo ne jo Awendo te, MCS go tiyo. Gik motim gite itimo gi e ward, itimo gi e constituency, itimo gi e county. Kotime Uriri ni e county mane Migori. E ward motime North Kanyamkago ni e Migori. Koro ma dwar, ing'ani dwar, an nyakwar Ignacio Ayako kanogo nambaka mar dwar gi jadala gimoro ni Oyugi Magendo. Dwar mineno ni kata mana dhako mapaki moko ni yuora kangi biro gi gimoro tikelna ema mi mor kendo mi ilo milaule mijuki. Nikech ing'eyo ni yuori ok dhi nono. So dwar ni ane mane an wuon dwar, to ji mang'eny ochiedhe dwar ni. Jogi duto opamnegi, jogi duto ogonegi erokamano. Jopiny manobiro rwako president, ni neno kako orwak president Suna East, orwak president Suna West, orwak president Kuria West. Kiny ne ineno kako orwake Rongo, orwake Awendo, orwake Uriri, orwake Nyatike, to kendo kaka norwake be Kuria East odiechieng' mar adek. Mana manotimore cha mabende ni elwet police. Macha to ne wuoth more mano oboth. Tadwaro nyisi ne jopiny go baduoko ne giero kamano nikech gikonyo wasero. Ing'eni wendo wang'e riek. Ng'ama ne dheko ni to gigi mokwayo we gin mag wegi josiasa kose jopiny orwako. So akwayo jopiny ni ka president duogo kendo dhi duogo abro mana nyiso utarik. Odhi duogo to neno leaders, odhi duogo Migori County ka dwe ni pok orumo, abro nyiso utarik.
ka obiro rwake uru ekomedo olo mogo gi maendeleo kuom ji. Koro waser kik wasem. Waduokero kamano kik wasem, kik wakete fuere mag dondruok mar jotelo ma ng'ato wacho ni ene motimo ni jomoko ok otimo. Erokamano. Gavana Make kanyo ka oyueyo mar weche manyien e laksade kokinyi ma kawuono waduogo kendo obro miyo jopiny bende pod thuolo koro kija Migori gonjira gonya beda thuolo kiywa tol nyakwara mogi tipenjo ma in go ne Gavana Chilo Ayako. En saa 3 mar okinyi weche manyien kod Vincent Otieno. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyawre nyakwara magajuang kendo machiegni Gavana ma kaunti Migori Dr. Chilo Ayako ong'iyo kaka ochiedho gi oganda e kaunti no e weche mag dongruok kendo wacho ni en gi geno ni oganda go dok biro pare kede tilo mar ariyo ka gavana ma kaunti no. Kata kamano bende moko kuom chenro mag dongruok ma bende owacho ni kaunti ma Migori oseyudo kokale lomba mare ma bende ne otimo ka jatend piny Kenya en ni Alapata Stadium manyasani ma koro igere kaunti no e kind ndeche bura ma bende chenro mag gedo mag ne osidha yanga gi jatend piny kendo timo limbe e kaunti no jume moko manok mokalo chien. Ing'eni jo Migori noyiera gi ODM kendo ema gidok yiera go nikech kang'iyo kaka piny sudo ni aringo maber pod ayuko maber an gi jogi aneno ka sudo gi ji maber ok an nyasaye ok an malaika to kaka dhano tatemo. Koro president naseneno di mang'eny makata manobiro Migori County mokwongo na kwae wach stadium ni to koro nyocha ka wan tiere Edward ni to wawuoya kode motegno moko ni stadium biro kendo tok biro neno to stadium oselandi omiyo aduoko ne erokamano kabisa kendo adwa koni ni mane kaka ji tiyo stadium biro nyithindo chak mana ikore ka joka ne nyiero waka wabe wabro mana nyiero machien ber molo nyiero moko kik ng'ato wachi ni gavana ni ok otimo gimoro e stadium. Jatelo no magie sani ni e chenro mar Ramogi Baraza bende kata kamano wacho ni chenro duto mag dongruok mane gikwayo ka jatend piny ne en gino bende noriwo gi kanyakla ma jatelo moro kik wuog oko ka wacho ni en owuon ema otimo. Giwi mano bende wacho ni orwako gi duto kane gidhi timo limbe mar dongruok e par loch ma jatend piny ka bende wacho ni kokalo limbo ma kamano chenro buora mag dongruok osetimore e kaunti ma Migori kaka yo mar ting'o malo chenro mag weche mag thieth e kaunti no. Gavana Chilo kata kamano ler moko kuom osiptende ma oseyaw e gwenge makono kaka yo mar neno ni jodak makono yudo chenro mag thieth maonge ng'ikruok moro amora. Nitiere dispensaries ma nyocha wayaw kendo moko bende wan go e budget wadhi yaw. Ne wayudo ka dispensaries moko noseger moko ne pok orumo moko noseger to pok oyaw mang'eny e thuolo kapok adonje ofis. Gik mane mono yaw mang'eny en ni moko ne pok otieki to gi nok mar jotich manyalo tiyo. Koro e Nyatike ne wayaw Mariba dispensary to gi Tulu. Mariba nitiere Makala Kanyarwanda, Tulu nitiere Got Kachola. E Kuria West ne wayaw Nyamwini dispensary ni Hispania Ward to gi Taragwiti Makerero Ward. E Suna West ne wayaw Nyalganda dispensary e Wiga, Kioro dispensary e Wiga. Mano e Suna West. Aeto e Suna East ne wayaw gi Adeko Boke dispensary e Kakrao, Mwache bende e Kakrao to gi Nyamware e Suna Central. Aeto e Uriri ne wayaw Benga dispensary East Kanyamkago. Aeto Kotedo dispensary e South Kanyamkago. Jatelo no kata kamano wacho ni chenro duto mag dongruok ma itimo e kaunti ma Migori bero ngima oganda e kaunti no ka bende kwayo jotelo wetegi mondo mi kik rwak siasa e weche mag dongruok. Weche moko ni ji ariyo bende nyowito ngimagi masira makoch mar apaya manyotimore apaya mawuok Masara ka ochomo Muhuru Bay odhiambo manyoro. Ji ariyogo ma en jariemb apiko kod jal manyoting'o nyowito ngimagi e masira makochno manyojuko tipa kachiel kod apiko e alwora mar gweng' moro ma iluongo ni Hera Remo mayudore Suna West Sub County kaunti no ma Migori. Kabende ruoth morito gweng'no Yogo Tumbo noyango wach ni kolero jariemb tipa ma bende nyodhi Muhuru nyotemo kalo nyamburko machielo ma kuom hawi marach nyoduogo tumore gi apiko no ma jal manyoriemb apiko nyowito ngimane kanyo ka jal manoting'o to ne oringo e od thieth magikone to koro nyowito ngimane. Obila nyochwo kawo ringre no motere kar kano ringre mar jomotho ka bende nonro matut pod dhi nyime ka otenore kod wachni. Kanyo ne wuok ka malo yo Arumbe koni karidore to dala ne ni machiegni kinde kanyo to winjo ni obaro ka koro chomo kanyo to kare tipa moro be ne ang'e kabisa wadine ong'eyo ni to dhi baro to
pacho pe kadugo koto kwanyo jok mane chiedhe gioko kanyo pavement obaro kanyo mo ema tuomo jomoko kanyo jago moro mane oting'ore gi jomoko koto onego ng'ato kanyo moro bi ochako dhi to biotho. Weche moko en ni moko kuom jodak e kaunti ma Siaya koro nyiso ich wang' magin godo gi jatend migawo mochung'ne weche mag teko James Opiyo Wandayi ka bende koro giwacho ni osebedo kokelo ng'ikruok ne chenro mag dongruok ma itimo gi piny owacho mar kaunti no. Jopiny go mano telne kod Francis Oduor Amolo ma ong'ere gi nying mar Simba, kata kamano wacho ni Wandayi osebedo ka pingo gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo ka bende koro ginyise mondo mi ochiw luor na jatelo no kendo omiye thuolo mondo mi ochwal chenro mage mag tich ne oganda e kaunti no. Kuke kaunti ma Siaya, George Amolo chiwo ler. Kotelnegi gi Francis Oduor Amolo, jodak ma Siaya go wuok tung' mosuo gi jatend migawo mar teko James Opiyo Wandayi ma koro gisayo kuom donjore tije mag tend kaunti ma Siaya. Nwakwayo jatelo miluongo no Opiyo Wandayi kodwa fruga mani ma Siaya kaunti to wabiro nyisi adier. Wan Luo community wan go Molo Tinga number 1, Orenga Jim number 2 to koda Nyang' Nyong'o. Mago gin joma kigori go Luo community to koro kata bedo ni chalo nadi onge kama wabiro winjre kodi. Orengo mwajo no kitino to gik morengo timo Opiyo Wandayi ok nyal timo kuom higa achiel. Kanitie ng'ama orengo osekonyo Kenya kae to Opiyo Wandayi orengo osekonyo moingo ji duto. Koro wanyiso Opiyo Wandayi kamoro ma entie ni kidwaro nwa heshimu gavana Orengo. Weche gi obiro mana ndalo machuok bang' ka Wandayi ne oseyo mokalo gavana Orengo kuom gino mane giwacho ni Orengo osebet ka orem tiyo tije yo makare, ka migosi Amolo wacho ni gin gima ging'eyo en ni gavana Orengo tije nenore nyaka sani. Orengo oseloso tieko stadium manowe 40%. Orengo gero Siriwo rice mill. Orengo makoro wuoyo kuomeno emoloso ring road ma Kababa. Orengo emoloso ring road ma Scout Center. Orengo emoloso surgical center. Orengo magero maternity migero complex migero kamiluongo ni Ala. Orengo ne magero Urenga maternity complex. Orengo mowuoyo kuomeno emaloso ring road ma Sega. Orengo ne maloso ring road Mandori. Higa chielo dwa Orengo timang'o. Ang'o dwaro Orengo tim? Opiyo nyaka bed ng'ama paro chien. Weche motiel gi nyawadgi Fredrick Otieno Wira ma otelo ni ok gibi yie ne jatelo moro amora mondo nyisa chaye ne gavana ka otelo ni gidwaro ni Orengo bi thuolo mar tiyo ne josiaya. Gima temo wacho nuan okwan ka mar chamo lwenje ma imi gavana ni to alinga nikech wan gik mwaneno development mwaneno gin amigi gavana koro gin ka gin government gichiemos broad based government mabed etieno en nikech en minister makoe minister to kin wach ma broad based government norumo kenda wacho ni inajima no tere no oknon mondo yit inajima mondo gore gorengo no mi inajino mondo serve go Kenyans koro kwayo marwa enu respect Orengo. Nyogi wacho weche gi boma ma Siaya kama jatend rowere migosi Sampesa nokono jatend migawo no ni ok gibi yiene mondo mi otigi lemo mare ma entie gi sani e pogo jo Siaya. To wang'eyo no Opiyo Wandayi in ma itiyo kod position mari mintiere mar energy no iyudo energy ni moro matin koro idwaro ni nyonwa wan kaka jo Siaya wan sani wariekre kaka yudhe wariek to wang'eyo gima ber ok wabi yieni Opiyo Wandayi wadagi gavana marwa nyaka mi respect. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jakom ma duond siasa mar ODM Gladys Wanga oramo ni duond burano koro biro dhi nyime siro lwedo sirikand William Ruto gi chenro meke mag dongruok. Bende jotelo moko mawuok e duond burano to osebedo ka kwedo chenro makamano. Wanga wacho ni ODM omako matek winjruok mar sirikand manyuanda kata broad based nyaka bichop yiero machielo ma higa 2027 kata obed ni nitiere jotend duond bura moko mag ODM machal ka gima ok mor gi wach machalo kamano. Wuok e kaunti ma Homa Bay, Ali Abich chiwo ler. Jakom duond bura mar ODM e pachoka ma bende en gavana ma Homa Bay Gladys Wanga omedo mako chung' motegno ni ODM pod biro medo siro motegno tend piny William Ruto ka achiel kod chenro te mag dongruok ma otimo bang' ka ODM ne osedonjo gi rimiti gi sirikal mar Kenya Kwanza mane ochugo sirikal ma manyuanda ma bende ong'ere ni broad based government. Wanga ne okoni ka jotend ODM kod jokanyo mag duond burano gibiro medo bedo e sirikal ma manyuanda kendo gibiro luwo kama ogai margi Raila Odinga osiemonegi. In the ODM party, and we are behind Raila Amolo Odinga fully. And for now, he has directed us. And we know that we signed an MOU, and this I say also as the national chairman of the party. We signed an MOU between ODM and the Kenya Kwanza government. And we are in the broad-based government. And our people here have agreed with us that we should be in the broad-based government and support the government and programs of the president which he is rolling out.
We know we might not see the results immediately, but now even the improvements that are happening in our health sector are going to be clear very soon. Kende broad-based kanyo wane ndani zaidi. Kaito wacho ni kaka korigana penyni. Achodo ni gik moko. Kani oloso gi jopiny alap makakako e ward ma South Kaboche ka chudubura mandhewa wanga bino nokwero jomosebedo ka pingo winjruok manobedo e kind Odinga kod jatend piny William Ruto ka okone duond bura mar ODM biro medo chung' motegno kod jatend piny. Bende ne okone sirikand kaunti koro ikore ne nyasi mar Madaraka Day ma higani ma koro wiye limbo kende biro bagi e kaunti ma Homa Bay tarik 1 mar dwe manyien. On 1st of June, Homa Bay will be privileged to host this year's Madaraka Day. And we want to welcome everybody. Homa Bay are hospitable people. We want to take this opportunity to welcome everybody. We have seen people, they go there to Wamunyoro, they start insulting Baba. Na sisi vile tumesema, ukienda Wamunyoro na uende kutusi Baba. Na sasa tuko ndani pia ya ile broad-based. We will also protect the President William Ruto. We will also talk for him and his programs. We have agreed on a 10-point agenda to work together to change this country. Ka jatend kweth mathoth e od bura ma Homa Bay Richard Ogindo bende nokwayo oganda onagi mondo chung' motegno tok ogai mar ODM Raila Odinga kaluwore kod chenro mag dongruok ma sani koro biro kaluwo. Thurwa kik ng'ato bi thurwa ka ni dwano pogwa. Kik ng'ato bi ni dwano pogwa ni miyowa direction mopogore gi kaka wang'eyo. Ande piny ka piny nyaka bed gi jotendgi koso kamano. Wabed kaka wabedo ni. And ung'eyo maber ni kawuono development ma Homa Bay County jothurwa kidonje taon Homa Bay rieny koso ok rieny. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay Yan Ali Abich. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua odiochieng' ma kawuono sidha yanga duond buche manyien mar siasa ma obiro mana bang' ndalo manok kende bang' ka ne owuok e duond bura mar UDA. Gachagua motelo chien kacha ne oselando chenro ma en godo mar biro neno ni oketo jochung' e kombe duto mag siasa e yiero mabiro gi duond bura manyien no ma iluongo ni Democracy for Citizen Party kata DCP. Bende koro chenro ma kamano chakore sani kata chenro mar sidha yanga duond burano chakore sani ka edog tich maduond burano mantiere Musa Gitau Road e kar dak ma Lavington e county ma Nairobi. Sasa mwezi wa 5 na hiyo chama tutasimamisha kutoka rais, governor, senator, mbunge, women rep mpaka MCA. Muko tayari? Kama kijana wenu munisamehe. Yule jamaa pia alidanganya mimi. Alikuja na Biblia, anasema mwadhani agochwe, tukafikiria ni Mkristo. Kumbe alikuwa ni fisi amevaa gozi ya kondoo. Giko weche manyien nyakwaro mokane gin mago motuche kor gwenge watudre ka oromo saa 7 ne weche moko manyien adimba nyinga Vincent Otieno. Mago ne matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Adoni watie Kenya kwa Ramagajwang kabro ka usimbe jopiny mondo awe gavana thuolo odhi oti tije mamoko ma ondikore gi jopiny. Maramogi? Maramogi? Hello? Oyaore. Oyaore. Iluongo ni Jaduong'? Ma Zablon Mogelo uso wood katrema. Ma chingli Zablon? Nana. Governor Okomos. Yes. What called the Luala, where I got dispensary. Was it no Mia, Bidu Mare, or Doctor, because Minica Kolo. So, you know that I carry most of the education we got back. Okay. Yes. Window ko wacho ni no obir. Yes. ECD class mana dir. Kendo kapoka be machi bawacho no to. Se ate window ko keto na di moro no di primary school ka be no na ECD to di ke balu no ko nyal wa di ke di ke sani. Okay. Ya tinge ko balu be 40 park. Okay. Kuro okay andara avocado, kama yeye okay andara avocado Aber.
Nitie daraja mokalo Aitila bridge. Aitila no wade ke tagruok dige ka koto chue. To koro kokalore. Okay. Kaya mo ay ndara maduong mo kedi be mo kata ke dewo mai sin kale ko o kes no daraja yo be doya da nya no kale no sa ma. Okay. Ma piraj. Ero kama je dung Zablon. Agendo ni ba ge wiki man go kode. Ero kama no je duong. Ero kama je dung Zablon. Oyawre ge je. Oyawre machigni. Musla gavana. Okaumus. Ma Pascal Oranga. Pascal Oranga je mapera machigni. Nina gavana kwa kitatu. Victor gavana tulipo kwa kali na wangi. Yes. Koro wakwa ni kanyura pano ni wakwa no kana mama ko bende ni sire man chinka. Opo ni tulo da to gong ni ngege wangi bende ni kechi yo gibe no ko ni campaign. Okay. Koro ni wanga pano wiki na wacho. Koro mara reya. Wana wa mi ko kitatu ni kire isi so segero karwaka. Yes. Kaka witraga. Ni chota. Usugi ko fati memano. So diti penjo baba no penja ga sana kabiri Marco Jeya. Mama indi bodo do ke jo na kwa wo ni ke penjo ni chiro manigero kanyo iro. So chiro ni ko daro tiro go gudi Masai. Dar tiro gudi Masai. Koro ma tema ne lero kai ni ke jo mawu kan tiro ma campaign ni mawu kan ma bal panu ngeyo. Kumuti udano di jogi ni magi jo ma campaign ni gavana mama gi jogi na joyi makasai no wegi. So gini ndio bado kama ya teach ma technique ni kana oge gini ndio ko ni tero tute. Wakwa ni onyalo lero kanyo ni dipuo gi kana oge le ko tero gwe gi tun kire ni digeru ka mondo jogo mawu kire mar ko Jeya. Obed kod ng'eyo nikech gin bende gina jogo mago kuwa nikech ko Jeya kanyo wan kod school Rebursaya. Wantiere kod school bende Wutugik. Wantiere kod school bende nido ya tuwa kura Nyamongo. Ero kamano. Katiko. Wakwa ni kiro fitat bentire boy. Jogi kimi wa teach mate kaka jogo ko ma jogo nikech moko ndire machopo kum gite. Okay. Nikech ko chuno ni kana to biro iri do niko rang bedo mate ni kata nyango biro mo di kudle moya. Kimi wa baba na teach mate kech moko ndire malora ke mo ya ugari to kata ni ya we ke bendo fitat me boy ni kimi no bedo ne ni nikech kimi no to igari no to mana reyo katiko. Yes. Uwogi wa bunge mamigori kani rengo ni sani moko siko mana ka fuya budi pondo ne jo bunge mamigori ge ke terkore makoro gudu wi ga wuru wa bunge ge bisambe nyoge rengo ta pin. Okay. Nige wa mana ni na sa rumo go telo ni na ka tware ke po nya ka jo tiki. Ero kamano. Alo ngenya ya kwaga. Oyawre. Alo ubiyo je. Machigni. Osibuna nti ma lo kwaga. Yes. Yes kwaga. Wana kama na mamigori ka. Yes. Ene kama na tiel kede onge moro koro. Kwa na maro ma doctor tla yako ame witmenti godo. Justice Masoni you Matara poko me Justice Masoni. Okay. Awinyo kwa doka ni ndio zetu ko choli ni kama uwene. Niki area mama be 2019 machonka. Be tujiyo ni wotane kata bana ogodoke. Ka ocho ogodoke. To pesa no de medio ni area se de medio kiyo ni te. Ero kama na yenya. O wachi mar osara mag jotich areas modong. Aloro magi. Oyawre. Mani kino tiengo ausungo. Iwo kanye? Rongo. Yes weekly. Mosya. Oyawre. Hello? Oyawre machigni? Mari injinieri kolela. Injinieri kolela bede mabor gi nyathi jowa. Miye nyuka. School. Yes, you in your school. Donje direct penjo mondo konsa. Ma choko suru ma down to na Migorika. Along the suru na Migorika eri choka choki chu pesa luedo aching.
Bato so to choko mar usuru wa Migori County. Ne ko ma choko usuru mchunga barabara je. Okay. Mara mogi. Rajasthan. Oya ore. Yo ko Aflina Wur. Aflina Wur in kanye? Rongo. Machigni Aflina kanye Rongo. Miri ka pa 45. Because samle wanyuol maber. Ora na mapingo na bana usimo. Ofongo bio manam da samatuo. Mane ka bana wamuaneo be muameo titio mo maber kama nyusi ni obesende mama. Oh mi yango. Oh mi yango gonyi maber. Omio onde gonyo paka titina to maber makajoma. Aflina wori teni wonde nyocha kama mi abisende mama. Ora na mapingo na bana be manam da samundi dio diero kama nyatina nyacha ko biye. Abro biro nene ka biro mi. Ero kamano. Gavana dwani duoke magi komode. Ero kamano. Chane wachak gi mane. Iwinjo kaka go nam dasta. Wan jo Migori chuto. Gavana Mbapilach ithiedho ground. Ok athietho gima timo atemo riwo ji. Isabu the siasa ni ang'eyo kaka utiyo ga gi ji. Atemo riwo ji kata mineno wajumbe motamorego. Gitamore mana nikech gigombo kom mabedeni. Tadieri mar jopiny ka en temo tich tabro temo kendo wabro tiyo maber. Ni winjo jal moro kapok wadonje e penjogi. Owacho ni to ei ang'o kendo mane president time county. Ng'ani chiro maduong' Migori e town iluongo ni Suna Marindi. Suna Marindi ne ogernwa gi contractor mane timo yo ma Migori madhi Hispania to chiro ni ne ok nyal rumo. Ing'eyo ni asewuoye gi president ma president o direct kendo idhi tiek chiro ni malos gik mane iete. An awuon kako chilo miyo jo chiro Marindi mine mosebedo oko higni mang'eny go. Chichwa nitiere biro. Koro Pascal Oranga ne owacho. Gima Zablon. Zablon. En nowacho mani gerne uru Luala dispensary ogero daktari. O daktari nie program Zablon ang'eyo ni kako penja no an gi chief officer ma South Kanyamkago miluongo ni Mabel Chanzu. Ma en mar public health wadhi ng'iyo wach od daktari no mondo waketi kenda winjo kokwano nyaka ECD ma wasegero manyiso ni watiyo jok moko to bineno nikech giumo wengegi gin gidagi o gibi winjo nikech gidino itgi but wan watemo kar omenda ma wan go to gi kinda ma wan go. Okay. Ulalo ma Atilila ilong ni Aitla. Mano be wadhi ng'iyo kaka wakete budget sani wagero ulalo maduong' Central Kanyamkago ma riwo jolok achiel gi jolok machielo ni. Kineno mheshimiwa makanyo miluongo ni Unisodi watiyo kode kanyo matek machiegni kidhi neno kago picha kanyo en olalo aila mapokone. Chumbe ni kanyo D16 D20 madongo dongo midwa ng'adgo kanyo. Okay. Pero kama na aito Pascal Oranga openjo maduong' wacha Kojea. Yes. Kojea Pascal Oranga erokamano kuom mano. Kojea waseduoke contractor kendo chiro mane ogol nikech kacha ne ok nyal ting'o ESP market mane watero gwedhi dhi ma mbele to kidhi kata kawuono kata juma mokadho contractor nyocha waseduogo gero market shed kaka ne wasingo kanyo madano jijo to gi Willis Aluoch ma jogweng'no to gi chief Kisiagro ma jagweng' kanyo mor ahinya jo Rabuor Taya ema nyocha okone wapara ne Rabuor Taya be but jogewa ma Kojea makwa chiro unitie kata kidhi machiegni sani tibro neno ka foundation ne oseketi samoro ji pok oyudo information ni to sani ng'ato kata Pascal koyudo kinde dhi adhi Kojea tibro yudo kadhi ni kari mos na jo mapera Pascal. Okay. Then nitie penjo kama openjo kanyo ni nitie jotich ofisa meki moko ma ok dwa moso jopiny ok gidwa mengol gi jopiny. Mano feedback ma adhi miyo gi koran. Ang'o ma giluoro ma mitoka ringo ng'wesi pidi to Lord Dirisa. Aparo ni thuol ni mfuko gi. To ing'eyo. To Pascal be wacho ni ok ochuno ni ka idwa wuoyo gi jatelo to expect ni nyaka igonye.
samoro japiny biro konye ng'ado rieko moro kaka jatelo. Gima dhi timo masebedo ka timo akwagi ni gibed thuolo gi jopiny. Japiny kata okoni ni ng'iew ne soda to duoko maber oroma ok inyal loro drisa nikech soda kata nikech iongego mano tim marach be samoro ok inyal bedo go to duoko japiny maber bedo kode thuolo eka en bende winjo ni en thuolo gi sirikal. Aito Aflin en opuyo mana ti onono engineer mar kantie winyo school en noyuago mana jochok usuru then kwago penjo wach mar osara mag jo tich mag sono ni med chwalo duonde ni se wuoye gima timore jo choko suru go we are going digital machiegni ni wan gi strategy moro wasesumo paro waketo gino maber obro dhi nyime en adieri ni choko suru taslim o cash ni to miyo mang'eny luar kata thuth chamo ka ok chope agulu mar kaunti kaka dwarore. To wach jo tich masoni mane pok ochul nyaka sani ang'eyo ni en wach matek ahinya kendo en wach marach. Kendo e achiel kuom gik mamiyo kaki manage soni going forward nyaka wakete. Ne awuoyo gi president ma Kenya kanyocha pok obiro Migori thuolo man Migori kata nyoro nyawuoyo kode wachni wach jotich masoni. President nowacho na kama ni jotich masoni kata ka new management obiro to gope mar jotich masoni gi gigo te sirikal masani dhi ng'iye yo mogik mondo new management kodong' to kaw kadhi mbele. Tiende ni mano dong' areas go gi gik mane ni chien go sirikal masani dhi ng'iyo aeto tieko mane kaka president nowacho na. Omiyo an kaka governor jotich masoni go ahero kabisa nikech mago e jo Migori matiyo kendo jatich bergo sache kendo jatich bende en ng'ama nigi dich modich kendo sami neno kapok ochul gini nitiere jo aswekra moko manolo gi omena to olo gi nyanya sani bende ok nyal chulo school fees nitiere ja kiosk moro nitiere ng'ama nogero kibanda ne moro ma orent omiyo wachno duoko luasi mar uchumi mar ohala ma wendo chien koro wabro tie matek mjumbe ma wendo bende omako wachni motegno. Walter Owino nigi habari mar jopur gi jotich to gi jo ohala masoni mana kaka an go kanyo watiyo matek gi mjumbe kendo ageno ni duoko bro bedo maber. Kane president oduoka kamano an bende nakoni kopo no penj kako penj no okan jawuoyo msemaji mar president to mane duoko manyalo pimo to ne ago kode mbaka no. Erokamano. Oyawre. Oyawre nyaviyo ma ni punda poche an Migori County. Erokamano ur punda poche. Mokwongo ne gabo na poche gi pako ingo ko kwano punda poche yusudi. To gimwacho di kalimago gik machiegni go kabisa kendo en adier ni mago gik mosetimore kokalo bwo tende. Dina med mana ni kuskunde moko mapok obedo gi CD machalo Eco Primary. Mwacho primary to go yalo primary pok na gineno ECD under county government na county government sector. Mugi ka kono gavana marwa ne ang'eyo ngiti ma en rogi pesa ma en go. Buko radio Ramogi Migori County radio Ramogi apara jakom mar Migori County. Na gombo no obewa tulo mo wanyalo rado go kode fanti magre Mogi nikech yudo tek ne mondo bitopiro de tek pero kata en panyo no nyalo miyo tulo ma wanyalo bukgo mondo wayudo kaka Jaramogi wan kod nyuso kela ria dole nikech ne mara pare kama wantiere ne wan giromo maduong' kabisa mar Kenya mangina mar Jaramogi to biro mana Migori County ta Sonai constituency. Koro nyaka wakon kode mbaka kaka gavana to adwa kone nikech obed gi wasiwasi kelo ni pod entiere nyaka 2032 beda motegno ng'ama itiyomgo nyaka beda ng'ama ber ema nyaka tiyomgo ng'ama rach ok nyal tiyomgo. Ramogi? Hello, Ramogi.
Adona ka usibe matin kende ka watieko wach kata twak makawuono yawre. Victor. Oyawre. Oyawre. Machigni? Mos na governor. Governor ka mos. Nano governor wa Migori ka. Yes. Iluonga ni Asbol Wood Mededa na Kanyasa Ward Nyandike. Yes, machigni Wood Kanyasa Ward. Ndalo moro na kwae mondo ogernwa ndara mawuok Obuare. Kayara. Obuare Kayara. Kipingi dispensary. Obuare Kayara gi? Gigi kipingi dispensary. Kaito kip daraja mariwo jo Obuare gi Kayara. Okay. Wecho setimo. Kone ni jo Kanyasa mabuare gi Kayara gone ero kamano kuom bero daraja no. Daraja no ne miyo jolo kata mana joma apa ming'eyo kata ji odak e gweng' gi chike mag Ramogi. Ne miyo weche mag Ramogi gi chike luo ji leo ne weche kudi gi gik matimore. Sami koro naneno ka ji mor. Ji kalo daraja no odhiambo kodhiambo. Okay. Mina go puoch gi pak. Mogik. Ndara moro nitie ma en akia ng'ama chamo pesa ne. Kadwa nolunwa contractor ma committee to chamo pesa ndara mawuok otati bunge to kalo kogore to biro luwo jangowe to dhi nyaka Timlicho Inga. Kato nitie moro ma kigik jangowe kanyo wuok jangowe kanyo to luwo Kayara primary to luwo Sota primary to bike buon nyako ng'ero. En ndara moro en nochak lose kata ndalo governor mokalo to contractor ma loso ndara no chalo gima en contractor chiel na kwen wang' ni ko yudo contractor kata ko keto pesa moro e barabara no to loke contractor mondo mi ndara no ketie maram malong'o to muk kidi mewi jangowe ka matamo geche gik no Tija Center to tamo geche dhi nyaka Timlicho Inga dhi neno weche machon mag luo. Ero kamano. Hello? Maramogi. Sa dek gida ka pradega chiel marukinyi. Adwa ka usimbe ariyo kende ta lungo twak makawuono. Hello Victor. Oyawre. Oyawre inya. Iluongi ni ng'a? Mato Julius Nyambok. Julius Nyambok in kanye? Mokwongo pot gi pak ne governor. Pero weche ne samo wuoto mora ahinya. Owacho dholuo maler. An penjo mara kuom jatelo sani nitie jowa mawacho ni wantiere serikal to gimawacho ni waonge serikal. Gen kaka gavana bende gisebedo e piny kaka jotendwa mag piny luo koni mondo gipore wach kata kaka piny ringo sani to gi gima oganda dwaro nikech sani winjo ni Josiaya wacho kama, jo Kisumu wacho kama, jo Homa Bay wacho kama, jo Migori wacho kama. Be gisetemo bete ga piny kaka gavana wagi ang'wen gi eki ma gipore wach collectively koro kata gidhi kuom piny owacho to gidhi kuom piny owacho ni mae gima Migori wadwaro, mae gima Siaya wadwaro, mae collectively mondo mi jopiny mondo mi kik wabed gi tungni moko ma wacho koni Orengo wacho mare koni koro miyowa pek kata wambe samoro koro wachani kanye mwarie to anto omora kendo gavana mora ahinya. Erokamano ma Julius Nyambok. Erokamano. Sadegre ka pradega dek marukinyi makawuono nyakoro mgo jong'o dhi duka matin ka bang'e abiro miyo gavana thuolo mar duoko penjo gi duto te en sadegre ka pradega dek marukinyi. Yud fuong'ruok mapiyo ne wich bar, onding' maremo, lak maremo, kaachiel gi leche e nengo mayot. Panadol Extra sani en $15 kende, ka Panadol Advance en $10 kuom paket. Som chike mondiki kor yath kapok itiyogo. Karemo siko to ne laktar. Mondo iyud tamanio langu kaka skiza tune mari di *811*414#. Jambo moja nimemwomba Bwana, hili ndilo ninalolitafuta niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Ni utazame uzuri wa Bwana na kumtafuta hekaluni mwake. Kwa kuwa siku ya shida atanihifadhi salama katika maskani yake. Atanificha uvulini mwa hema yake na kuniweka juu ya mwamba. Mondo iyud tamanio langu kaka skiza tune mari di *811*414#.
Be in gi lek mar bedo gi ot mulungo nyingi? KCB Mortgage e dwoko mari. Wamiyi sir mar omenda gata malo 105 michulo gi interest mochung' mar 9.5% kuom higni 25. Ndik mana ote machuok ni mortgage kaeto iore namba 225222. KCB, we make home ownership happen. Reverend Emily Odhiambo Gowi, komiti mar St. Peter's ACK Church, Thimbondo kod jakom mochung' ne loso chenro Paul Gondi, rwako wi arambe mar kanisa mabiro bedo Jumapil, tarik 18 dwe mar 5 higani. E kanisa no, wendo modhial biro bedo Honorable Faruk Kibet, mabende en jating' ndai mar jatend piny ma pacho kae, ka gikonyore kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja, jaod bura ma Belgut Honorable Nelson Koech, Senator Makericho kendo jatend kweth mathoth od bura ma Senate Honorable Aaron Cheriot, jaohala Honorable Edwin Yinda mane en jaod bura ma Lego Usonga, Honorable Nicholas Gumbo ma en jakom mar Kenya Sugar Board, kanyakla kod jaod bura ma Bondo kendo rwako welo Honorable Gideon Ochanda. Nyasi biro chakore saa 3 okinyi nyaka saa 5:30 okinyi, ka wakwayo ji duto madigom yorwa mondo chop chon kendo rit saa. Luka Madonga Uchiel Matindo 38 wacho ni chiuru gi chuny maler kendo en oduoknu mathoth mogundho. Mano e singo mar Nyasaye. Gavana abi thuolo mar duoko penjo ma jopiny penjo chagi wuod punda puoche. Wacho ni nitie Mwache Primary School pok nobedo gi ECD nyaka devolution e chakre gi sikunde mamoko. Dono wacho nitie mamoko ma oseneno ko otim kaka mar punda puoche kanyo. Kanyakla kod kwayo romo kodu kaka gavana margi kaka johera mag Ramogi Radio. Ero kamano. Jogi timo gik maber. Gimbe gin gi grube gi moko mag timo gik mag dongruok. Oguda ka Yesu abro nyiso mondo obi gitudrego mondo kele ofise ne ja tudruok kendo ja fwambo mane ofisa. Yes. Koro abro nyiso Oguda e yo maber mondo otudre gi wuod punda puoche. Chutho johera kata jowinjo mag Ramogi Radio. To adwaro nyiso wuod punda puoche no obed gi geno. Obed gi geno ni e yo mwatiyo gi kaka watiyo ni. Wabro chopo e Mwache kama wacho no. Wabro chopo e skunde duto. Akoni ni kikwano ECD classrooms ma wasegero e kinde gi duto 2022 oyikomenda nyaka 2023 ne wasegero ECD, ne wabudget ne ECD classrooms 140. To ne wayudo thuolo mwagero 108 ma watieko. Ne ikomenda oluore moro gangore e wi nyawadgi kapok wagero 32. Koro 2000 ikomenda 23 kadhi 24 ne waketo $55,000 to gimano gangoregi ne okwagero gi e higano nikech ne chandowa. Ne watimo gimiluongo ni roll over. Koro 2024 gi 25 komenda. Koro waseketo pesa kendo gigerore to gimwasegero mwawatieko. E total mar 179. Koro higni ariyogi wasegero ECD classrooms 200 to gi 83. Pare mane higni ariyo kende. Kaka neno wadhini ja punda puoche kik bed gi wasiwasi. Ang'eni seche moko ka wacho kamano jok moko ma weche gi ng'eny ka wacho niya ni kwane kata 3 ma usegero e ECD classrooms. Adwa nyisi ni gigo ng'eny ma kachako kwano akiana kwan ma uriri mane chenro kosawewe. Iseduoko penjo mane wuod puoche ne tadwaro nyisi ni gigo nitie. Gigo nitie. Jomoko wacho ni oyo ni wadwa mana liero e projects ma president ogero. To mago jok ma wuoyo ka Gachagua. Ing'eni Gachagua ni en kamoro ni wamunyoro to wuoyo miwawa nong'e gik matimore Migori to kuro kia. Aeto giko ne owacho ni oseloso party modhi yombogo President Ruto. Jomoko ni Migori maka ene gweng' moro achiel mogere classroom. Owuoyo miwe nong'e gima timore kata Miuru. Owuoyo ndi mago iluongo ni Gachagua theory. Wadwaro ni mondo jotelo kik yware. Komiyi tich
ni bed MCA, ibed mjumbe timatima mari no. Onge piem e kind mjumbe gi gavana, onge piem e kind MCA gi gavana. Wanyuak tich nikech jopiny ondiko waduto. Hezbon Wuod Midida, wach mar Obware Kayara gi Kisigi dispensary wacho ni oseneno, to kata kamano otati bunge kogore. Wacho ni contractor no ok ber ni kunyalo loke. Akwa Hezbon Wuod Midida mondo orna mano SMS aeto ang'apar kadok e office tabro nyiso jo roads ni nitiere kaka contractor moro maloso yo makanyo ok ti makare. Erokamano kuom feedback no. To gima mora ni mano jadieri. Ineno daraja ma Obware gi Kayara en wach malich ahinya. Ma chalo mana daraja moro nitiere e Uriri South Kanyamkago. Ing'eni wagero daraja ma ong'ado Auroyani. Ma joloka cha gi loka ni jopith nyadundo gi loka ni koro nyalo yudore. Nitiere daraja mwagero e South Sakwa ma jokwar nyalo yudore gi joma rienga, mano ji okuoe. Nitie daraja machielo ma igero Jombasa to gi joloka West Sakwa Cross River Sare, mago bende ji okuoe. Nitiere mwagero Central Kanyamkago, nitiere mawagero Kaler. So and daraja en pesa mang'eny, odhi mana milion mana moniang' chuoth. Koro gik mwatimo wakwaya ni ji ojiwa ni watimo, omiyo wan wahero ni mondo county otudre mayom. Okay. Julius Nyamboke no wacho mani un kaka jotelo ma uke piny Luo e kinde makoro wane arrangement mar broad base ni be nitiere seche moko ma upuro wach kanyakla kaka joka ng'at achiel e counties ang'wen makaluoka makara kudhi rais to bedo mayot. Wan kaka governors ma Kaluo duto te wan osiepe, wan gi gima iluongo ni Lake Victoria, iluongo ni Lake Region Economic Block e Eldoret, ma oting'o counties 14 ma nitie Gaore madonje i nam kata nitiere momako dho nam. Wawuoyo kendo wan osiepe kabisa. To wan pok wadhi waneno president ni koro wan kaka jo counties go ni wachokore ni wan gi memorandum ni wadhi kamano. Tadwa pimo ni gima ne Ombok ikonieno Julius Nyambok penjo. Nyambok openjo gima odimbore kabisa ni ang'o miyo jomoko wacho ni gin ei sirikal ni to kata gionge sirikal. Adwa koni ni mago gi dho ngere mopuch iluongo ni splitting hairs. Tiende ni jomoko dwaro, ineno kaka yier tin cha baro yier ni gidwa baro yier ni kao lith yier achiel ni pogo, mano gima onge tiende. One en gima very simple. One kaka ODM watiyo gi sirikal. Koro inyalo wacho ni ine iye inyiswa kumi bede, ori noko inyiswa kumi bede no. Watiyo gi sirikal nikech Raila Amolo Odinga ne ondiko gin gi President Ruto. Jatend ODM en ng'at achiel kendo en jatelo mar chama malich iluongo ni Raila Amolo Odinga. Ondiko points 10 ma odwaro tiyo go gi President Ruto kendo nyise notim. Points go duto te kanondike ne giwinjore ni the lost broad-based government. ODM kaka chama nokao jo ODM manoyier kata mane officials oko ni un bende udhi ukony implement points go. So ODM tiyo gi sirikal. Kipenjo ni ODM ni e sirikal or not, party mar ODM oko dissolve itself, oko kethore modhi ojoin macha. So gima Sifuna wacho en mana no oendere ka gima gino gimichamo. Onyalo miyo kada chiemo wang'e kendo akiani nyathino ang'o machande. To kiwuokore ka senior council kaka achiel kuom jotelo Baba nyocho osekone ni ong'i gima wacho. Ing'eyo ni nyalo wuoyo machiemo wang'. Watiyo gi sirikal mar Ruto on 10-point issues. ODM en a different party from Kenya Kwanza. Koro keen as a person gimi wuoyo en mana difference. Tiende ni wacho ni VOJ opogore go chilo. Mano may be right, but VOJ sani interview Ochilo. Gitimango interview Ochilo. Ochilo timango bedo interview gi VOJ. Watiyo gi sirikal. Ma Raila Amolo Odinga wacho. Koro gima en ni ODM poko dissolve itself. Kendo ando kipenja kaka governor
katiba owacho ni county government gi national government owinjo bed gi winjruok machal kama. Gitiyo ka gi consult, gitiyo ka gi respect one another, gin interdependent. County government o interdepend or national government gi county government gin interdependent. Koro kadang iketa gi iluongo ni hotogoro maduong' na wachi ni ano ka support national government tapenje niya som katiba. Katiba wacho ni watimo ni wan interdependent. Kete kanyo katiba wacho ni wa cooperate. Katiba wacho ni wa share functions kendo watimo kanyakla. Modong ni wacho ni no ki support government mano to mari. Ana wuon ka tich ma omako wagi national government emwatimo gi emiwinjo ka celebrate. Omiyo etije go support government kata kisiasa support tiyo gi government mana kaka wanga no wacho. Yendos message mar jakom mar party. Yes. Absolutely. Mane chung mar party. Mane chung mar party. Okay. Tiyo gi government. Gimi wacho e bunge ma Sifuna gini wacho e bunge gin gitimo oversight. Sifuna nyaka penji seche moko gima timore kanyo. To mano seche mopenjo kaka senator ma Nairobi. Okay. Seche go ko on behalf of ODM. ODM okoro ng'ato mondo dhi oyany ng'ato. Wach mari mogi governor. An adwa tieko kawacho niya. Ni face makoro wachomo ni watim gima mama Dr. Canon Aida Odinga owacho. Nowacho ni koth chwe sani. Seche ma koth chwe sani ni ji okom gi kodhni. Kendo ji odo gik ma gikomo gi kodhni. Aeto ji oke. Noko wacho ne ng'ato ni ogo koko mora moro. Wacho ni ji okome kodhni. Ji otigi kodhni. Nikech mae koth man tiere. Koro mae koth mwa kome, e koth mwa doe, e koth mwa brokeye. Kwach kogik 2027 ti approach kama. Wan kaka ODM wanyalo dwaro loch mar Kenya ka wanyalo yude. Ka ok wanyalo yude, wanyalo dwaro riwore gosiepewa mondo wayude. Seche mineno watiyo e yor osiep. Anageno ni wan kaka jo ODM wadado osiep ma wan go sani mondo ka wadhi mbele kucha. Oking'eyo osiepe wagi bende nyalo mana riwo walwedo. Osiepe wagi be wanyalo mana riwo lwedo. Aeto gikone wachak wayudo ni wan ei ot kanyakla to wachiemo. An mane gima dang' awach kaka pacha. To maduong' ni waher pinywa, waket siasa thenge gi pogruok wathenge, watine jopiny. An jatich jopiny ma Migori County ma Kenya. President jatich jopiny ma Kenya duto nyake i Migori County. Senator kamano, women rep kamano, MP kamano, MCA kamano. Watine jopiny ma ok wago koko kaka jotelo. Piny ma jotelo goe koko ok gitine jopiny. Ji mokaso e wach 2027 ni dhi dong' katang'o. Mago biro gik sama koro wuono thum. To gi jakuo thum biro neno lela. Biro nenore kendo kaminena ni an wuon thum. Okakwalo tion mar ng'ato. Be an bok an Gachagua modhi Wamnyoro ma siko lwerore gi jino. Koro an abro mana campaign. Ng'ama wacho ni ng'ato ka ng'ato bro bede tich mare kosiemo e kiyiere. Ka ng'ato wacho kamano to en uriri. An obro timo tich mane motima wendo. Dongi wacho pile ka pile ni tije mabro goli oko. Wach mogik bede lwet jago kura gi returning officer. No tema dwaro nyisi niya. To tij ng'ate mabro gole oko. To ng'ato ka ng'ato nigi tich mopogore. In mitimo mari mar gero skul, tidwa koni ng'ato ok tim mare mar gero ECD, inting'a. Governor, ng'ato ko penjo by virtue ni en member of parliament, dong en resident mar Migori County. Koro is an issue about your administration. En gima rach? No, ng'ato nyalo penjo gima timo, to ok onyalo wacho ni ok atimo. Kopo ni nia mare en ni ogombo ni mondo agora piny. Ko penjo genuinely gima timo tanyise, wanyalo go kode mbaka. Ko penjo ni to governor to kimiwa report ka kitiyo,
to kobiro to wacho ni anokati nikech odwaro chung to kendo odhi ko odondo piny koriambo gimora mora mwatimo kwa tim to wano kwa riamne ka wakao mana topic mar ng'ama ok otiyo wakawe kaka topic ni ng'ama ok otiyo to dala mano may be true to wakawe ane kama yini wuon medwa bedo governor yini wuon medwa bedo governor okawach ni VOJ bedo to in to itiyo mane gwen kendo kimia gweth mar bedo governor mama be rach ne kanyo akedwaro to an bende ale to koro iwacho tiwache to samoro ia e sub county X kigi krongo tiwacho ne gini kanye time yango donge ibidhi dala gi kanyo kigi ka wendo titimo ne idhi dala gi kanyo kigi kinyatike tidhi dala gi kanyo so mano nyaka na yombi nikech anunge ward mapokatiye donge winjo point no nikech mano uchochezi kore momiyo iwacha kamano to maduong kik wakau thuolo wa mang'eny ing'eyo ni sani ano yiera governor Satin adoni wach mapiyo sani anto yiera mondo ati ne jo Migori to ka kao pes jo Migori tiwinjo ka adhi dwaro go bedo president mar Kenya e thuolo ma winja ti ne jo Migori donge mano takoso koro ero kamano jo Migori ero kamano VOJ kuom miya kinde mondo atwak gi jothurwa kendo jowinjowa koso bina teri ng'wech ahinya kaka pile ng'wech titera ndi to ing'eyo ni na ndiko sei ni nati ne jo Migori to kopenja gima timo bende nadwoki to kendo jo media ema nyalo pimo ne miya platform mondo adwoki koro itimo na maber kata otek kabisa to luonga ipenjwa media miyowa platform mar accountability mondo wa account for gima watimo media miyo jo penjowa miyo gedwoko kendo wajabiro nego jo media ni anita anda kindik gima awacho to to wachakwa ywak ni tang'o momiyo ipenjowa mano penjo ma ochayo jo media to onge tiende koro itimo maber kuom luonga kendo penja erokamano ya governor kuom loso thuolo mari mar wuoyo kodwa okinyi ma kawuono juma manyien chieng' tich ariyo wageno bedo kod governor ma Homa Bay County Gladys Wanga ne weche mag dongruok mar county ma Homa Bay ka kamano kete mana kanya Kwaramogi erokamano nya kuom chiko iti Yud fungruok mapiyo ne wich bar, onding maremo, lak maremo, kachiel gi leche e nengo mayot. Panadol Extra sani en siling 15 kende, ka Panadol Advance en siling 10 kuom paket. Som chike mondiki kor yath kapok itiyogo. Karemo siko to ne laktar. Oya jora mag donze wach maber kawuok kambi mar loso soda mar Coca. Sanifom en mana soda matin mar 200 ml kende e duka mantie machiegni kodi. Burudika na Coke baridi e nengo maluore kech Coca-Cola dewi kaka customer margi. Ni mathoth ewi kaka inyalo yudo soda e nengo mar 20 bob kende kete mani chenro ma donze gi me myself and I pile ka pile wuok tich nyaka tich abich. Moro kendo kawuok Coca-Cola Companies to mani donze Ramogi FM. Nzuri sana. Kama mimi ni wewe ningecheza Limpopo kila siku. Najua Citizen Kenya Freddy Afune Papa Okidele Akin marafiki wa banana